Nyakura moga juang machiegni ma en chal mar Kenya kamora mora ma intiere kawarango gi mana kama waluoni kae weche matimore konde mopogore mar piny Kenya kawuono ka wamenyo ni matimore pacho kae weche mag uchumi mago mag siasa matimore do ma pacho ka kod mathoth bende momako ngima dhano wantiere kodi kae wadaluogi achiel kachiel mar mondo mi warang ni piny Kenya to sudo eyo machal nade adhi bedo kata yie chenro ni Anyinga Cleophas Oluoch jakisumo kanya kwar mokeo nyaka sango karwa kindi machiegni antie ka kod welo mwada menyo go piny Kenya ni piny Kenya to chal nade kawuono kama antiere kodi kae adamiyo gi thuolo mar mondo mi walosa ne kodgi ka achiel kachiel mano kama wadhi bedo kae ka warango gi antie ka koda wakili Gada Guko kachiel koda ka wakili Peter Simba Wasaga yawuot luogi ni studio kar kae kendo gin mana kae gi kore mar mondo mi warangane kama piny Kenya bende ochomo wachako ka kod weche manyien mamoko bedo kaka wakelo ni odhiambo manyoro kae wachako ni kawuono nitie bura moro ma irito bane jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua diche manyoro nowacho ni en oikore ni ng'eto moro amora mano mabiro wuokie odiochieng' ma kawuono do kotenore gi gol mane ogole godo e apis kaka jalup jatend piny Kenya. Gachagua ne obagni alam makende odiochieng' manyoro e kanisa moro ma PCA ma yudore Nairobi kama bende ne okwayo johera mage mondo mi obed kod kwe ka girito ng'eto makamano. Rigathi Gachagua ochopo e nyim altar kawuono kendo mar kanisa mar PCA Mutero Nairobi. Gibolruok mathoth ochopo e alam motelo ne ng'eto mar buch thiche oko e apis kaka jalup jatend piny Kenya. Have gone through or went through impeachment, however controversial it was, and later now a case that judgment will be given tomorrow. Gachagua wacho ni oikore mar kawo duoko mora mora ma ibiro chiw kod joyal buche adek e doho ma Milimani chieng' wuok tich. And we are ready for whatever outcome. If the three judges rule that we were treated unfairly and against the law and the Constitution, and lift the impeachment and let us be, we shall be grateful to God, and we shall be very grateful that there is a justice system in Kenya that works. I have confidence that our judiciary is independent, is impartial, and will give justice to Rigathi Gachagua and millions of his supporters across the country. Gachagua bende owacho ni obiro dhi e doho mar apil poni ng'eto ma ibiro gol chieng' wuok tich biro sidho gole apis kod od bura kaka jalup jatend piny. If the ruling goes the other way, it is still okay. We'll still have an opportunity to go to the Court of Appeal and follow the legal remedies that has been provided by the Constitution. Ogaino mar duond bura mar DCP okwayo johera mage mondo mi obed kod kwe tok ng'eto ma ibiro chiw. Rigathi Gachagua is a very peaceful person, and I want to ask our supporters to be peaceful and calm. You know, when I was removed from office, the people who removed me were laughing that Rigathi has been removed and his supporters are saying nothing. It is me who told them say nothing. Ukikasirika, unyamaze, uimbe. Just sing. And I ask my supporters to suppress their anger because we are peaceful people and we believe in doing things peacefully. E bura no manie nyim doho, Gachagua nyocha onyiso doho ni owere kod buche mane dwaro ni oduoke apisi kaka jalup jatend piny. Kata kamano ne omako bura e nyim doho no mondo sirkal ochule kuom thiche oko e apis kod lal moseyudo. Chudo mag Gachagua bando oriwo koda ka osara mar dweche 35 ma okoriw duto to romo shillings milion 42. Omenda mag wuoth mag dweche go duto, chudo mag okumba mar thieth, pes tudruok maromo shilling 700,000, omenda mar aheri e kind chudo mamoko maromo milion 22. Gachagua dwaro chudo nyaka mag geche made otiyo godo kade pod en e sirkal. Pesa makoriw to nyalo hawo mana shillings milion 100. Penjo en kaka paw siasa dhi bedo bang' ng'eto mar doho. Cleophas Oluoch, Ramogi TV, Nairobi. Nyakura moga juang mane kama wachako kukar kae en bura mirito odiochieng' ma kawuono akone an gi yawuot luari oka migi thuolo mar mondo migi mos okinyi ma kawuono kae an ka kod okil Peter Simba Wasaga. Ayore kendo machiegni ndalo mathoth.
Oyaranya Cleophas. Mo biro ka. Mondo watwage gi jopiny kwa pononegi tiend chike kaluwore gi wach makoro mako jo Kenya ni. Nikech ing'e ni wach mar ng'eto ni en gir Kenya mangima. Ma the outcome nyalo bedo ni ibro kaw maber gi supporters mag Gachagua, nyalo bende kawe marach gi supporters jok mok support Gachagua. Kamano, mana dhi chope. To moko kada mana ng'e mokwongo ni to idhi nade. To Kenya inene kadhi nade. Mosemore kindegi duto be gin mage. To josindo wacho nade kawuono. Koso sindo kak singri kawuok kanya adwaro penji kanya ni joma be. Kak singri Kamano. Josingo luongo ni osingo kata omukune wadhi maber. Nyalo paro ndalo moko nandiko barua moro. Koywago yo mar Koguta Nyabera. Mabe jo kera noduoka. To wachno bende no make matek. Ng'eni CS ya thurwa kocha. Pesa nindo sindo. To koro pesa mondo sindo ni yore ncha richo makoro mondo mi pesa wuog sindo machop kata Mabei madhi Kisumu bedo matek. Koro nyoro yawna yore ariyo. Oyawnwa yo mar Kanyakiamo Sodo Road. Ochako yawnwa yo moro mar Koguta God Jope Nyabera Thurga Guko. Kasto Mbita Sindo nyaka Gwasi cha bedhi mbele. Koro wando to wadwa ng'iyane ni kaka wach ni medo dhi. Be en yawa koso en wacho gi timo. Ing'eni nyalo bedo ni iyawo nitiere gik mose yaw mang'eny to gichopo mana kar yepo kanyo. Ok gidhi mbele. But koro kagi yawe to giluwe gi tim to bro change political landscape mar thurwa kocha nikech wadak e gweng' malam pok nwaneno e gweng'no wanene mana kwabiro Nairobi. Koro en gima ber sindo dhi maber kaluwore gi wechego. We wang'iyane ni gibro chopo kanye. Kamano, ang'eni podorangane kaka welo bende gwenge gi uchiew kumoro moro mopogore nyakoro mojwang' tipo no kanyo ngi tipo machon mano burano mano mar Gachagua ang'wa biye mano to sani nyakoro mojwang' winja ne kani wakili Gada Guko to chiew nade kinyi makawuono to Kenya dhini nade kuuru joka nyanam an kaka neno to achiew maber kendo be momiyo achopo kae kamoro ahinya en mani nakunga monde court to mago mag piny makata mana Gachagua be sani embe odil gi mare court kuno to mano mana tich to kwadhi e wach mar ariyo en ni abe amor ka ne aneno ka ndara ma atiyo godo kadhi dala mano junction Koguta nyaka Sindo naneno koyawe chako lose to ndala dek kane poko chake ne waneno ka nentiere tingni mano ole ndara kanyo kabisa ma gichalo kagima gipecho to walamo ni mondo wang'ni obede madier nikech kaka wang'eyo kano chak yo Mbita Sindo Nyabera madhi Gwase sasa mane ker ne dhi e pinje mag Nyanza to ni olo tingni mang'eny to giloche ni ji ochako tich to bang' kosewuok mosetimo launching cha to tingni go be ne wuok koro launching mar ndara no osetime karibu dipar wageno ni mae kaka nokel tingni gi ok dhi wuok e site gin gidhi tiyo manyaka chieng' lam no tieki erokamano nyanya koro nyakora ni yawuot Subario nwalo chanre simu samagoyo nokapango na bedo kodgi giduto kata kamano setimore kamano jokisumo kikwach ni owewoko antie ka kata kamano be ka ilo jo Kenya duto mar mondo mi wachak kode nyakura mojong ka wanage kar kae Gada Guko chak kodi kar kae bura mar Gachagua ne mane doho odiochieng' makawuono gik mathoth nitiere ahinya to ng'ema bende gigo madhi lose kawuono gin wechego mane doho mana minyalo mulo machiko yieni e bura ni iwacho ni kwand siasa nyalo lokore tok ng'eto makawuono ok adwa dhi ahinya nikech thoth ne ng'eni judgment ma warito but king'iye kisiasa tiyudo ka bura ni ok en bura moro ni Gachagua dwaro ni mondo duoke e kom kamano kata mana pesa mineno Gachagua kwayo kanyo endo malawo milion 100 ok pesa ni emodichgo Gachagua dwaro mana ni mondo bed gi kisungu wacho ni vindicated mondo wach ni ene manochwanye kose wacho ni nochwanye to jodala gi kata jothurgi diwacho ni nyathigi nosandi emomi winjo kose wacho nyaka ni en ready mar dhi nyaka court of appeal nyaka Supreme Court tende ni otemo biyo sympathy mora monyalo yudo e case ni
kendo otemo tiyo gi kes ni kabisa mondo jopiny onene oruma kaka en no sande mondo kata gimoro amora ma kot dhi wacho koponi wang' kot ne wach ni nong'adne marach to dhi wacho ni bas dongo neno ka koro kot oyie koda to kodhi owacho ka kot wang' odhi wacho ni gimoro amora notim makare ma nowinjore othiche oko to pod odhi wacho ni kot sirkal tiyo godo mondo onyanyasaye koro gimoro amora ma dhi mbele Gachagua pod nyaka wang' kawe ka oneni to ere juice ma enodwa yudo e kesi mane momiyo nyaka wang' odhi adhiya kode mbele kamano. To wakili Wasaga inene yo machal nade mokwongo en bura mosekawo kinde dweche maromo 22 kinyarange karka yodwa ni mondo mi ochule osara ikin gik mamoko mantiere maromo dweche 35 mano arne gole apis nyaka ndalo manego bino wuok ikin gik mathoth anya mantiere karka omi paro mane mokwongo kaka ja Kenya kaka wakili inene kanyo ni bura ma dhi loko paw siasa yo man. Bura ni kaka wadwa sewacho en bura ma dhi keto a very important precedent e pachoka nikech e okang' mokwongo menyo thich oko jalup ker e katiba machon cha jalup ker ni nyalo thicha oko kaka president ochiewo koneno ni in ng'at manyalo chalo mol to ni riembi but e katiba masani wan goni iyudo kata ni deputy president nen gimoyangi e katiba functions ne bendo hange katiba yo mar thiche oko bendo ohange katiba koro ng'ato kinyal chiwa to riembo jalup ker kaka ene moparo mane gi wan e court kawuono nikech nose riemb jolup ker mang'eny chon to noka gin e court koro gima duong' momiyo wan e court kawuono en katiba manyien man wakalo 2010. Namba 2 nitiere gik moko ma bende katiba mar 2010 ni nokolo katiba mar 2010 ni mar 2010 ma sani watiyogo ni nohango ratiro mar ng'ata gi dho ngere wacho ni fair hearing koro dwa ng'iyane ni kot dhi wacho nade ka winjo kes mar thicho oko Gachagua notime yo makare endo kisomo pend chik mar 50 kata ichaki dhi Fair Administrative Act pende mara kata article 47 wacho gimoro ma bende nie ma be courts oseng'ade buche mang'eny ni kata ka timo kosa machal nade kata ka neko to nyaka luwa koda okang' matir mabura ng'adi koluwore kod evidence moketi ni adieri gini natimo koro mano mano achiel kuom gik mwadhi ng'iyane kawuono kapo ni article 50 mar constitution cha noluwe gi senate nikech chopo kumoro kanyo mane Gachagua obedo matuo to Gachagua kano obedo matuo notere hospital application no obedo made mondo mi proceedings go chungi nikech Gachagua ni tuo koro bro ng'iyane ka ote ni notime formally koso kotime informally kendo neno ka Senate speaker bende no goyo duonde piny motimo ruling e wach no gima chielo mondo chako ng'iyo koro okochuno ni Gachagua ne rach kato ber ka oyud ni procedure nokolu maber nikech procedure go gin gik manie katiba to court bro iwacho ni Gachagua noriembe yo marach. Namba 2 wan gi gima bende jok mane pingo Gachagua ne keto milongo ni political question doctrine ni gik ma ohangi gik mitimo gi dhano sovereignty of the people ma ene namba ene kipengele mokwongo e katiba ni teko te omi dhano omi the sovereignty omi dhano to dhano gi nyalo kawo sovereignty gi delegate kaka in this case no delegate members of parliament ma bedo e National Assembly moko bende bedo e Senate koro the political question doctrine kanyo wacho niya gima jopiny owacho directly kata indirectly koto ko winjo interfere godo koro mano be gima wadwa cheko timore nade wadwa ng'iyo wach mogik ma bende adwa ni akol tiende en wach mar salary ni king'iyo Employment Act osebedo gi mano Employment Act ko ng'eni ma to pogore gi employment but kang'iye gi rameny mar Employment Act
wasebedo gi case laws mang'eny mawacho niya payment mar salary cha is untenable. Ok inyal miyi salary nyaka chieng' monego ni retire. Courts osewacho ni mano is untenable. In fact, King'yo Employment Act cap damages go mana kuom dweche 12. Koro wadwa ng'iyane kaka rameny mibro meny go nikech ma is not necessarily an employment matter ma fall under the Employment Act. But kipacha ma bro ng'iyo kaka court bro decide en ni mano is untenable. Ni chuli salary nyaka koro tiek term mari. Nikech mano de kata ng'at ma owito ngimane. For example, kani office onego chule salary nyaka timre nade? Nyaka tam ne timre nade? Nyaka tam ne room. Kasto mogik Cleophas eni ang'o ma Gachagua dhi timo kopo ni bura ni okodhi ne makare. Pod ingeni sani pod okong'ad ne bura ni no thiche oko marach. Koro kata sani mwawuoyo ni Gachagua pod nyalo chung. Pod oyiene nikech court poko timore nade? Court poko decide. Pod kopo ni court decide ni impeachment not tim maber, pod onyalo dhi e court of appeal, moya e court of appeal, modhi e Supreme Court. Koro ka Supreme Court osewacho ni impeachment mare no time yo makare kendo katiba no lu kaka mar Sonko no wach cha e Supreme Court cha, then koro okonyal chung. Koro mano is also a survival of fight for. But in terms of politics, loyo bura mar Gachagua kaka neno BBI cha no tilt gik moko. Mano be nyalo tilt, lakini Gachagua already nigi constituency ne ma almost 80% kata 90% support mano oganda ma ya masawa mar Kenya. Koro matiende ni gindo to impeachment ni bed mani oyude ni odhi maber kata ok oyude ni odhi maber, gindo to ma ok bitimore nade? Ok loko pachgi. Lakini jok moko ma perception ma yae communities mamoko to gini nyalo miyo gi par nyadiriyo. Nikech biro miye mbi moro kanyo. Kaka nineno ka mbino mar BBI luar cha no inya Raila nyaka 2022 nikech iwacho ni jogi kar wanyalo loyo gi. Kamano kendo en moro ma pod irito kae achiel kachiel. Ang'e maber ni Gad wasebiro kod SPO kae kinde mokalo ma bende wasebiro kae. To nitie gino mane owacho ka tarik 1 dwe mar 4 higa mar 2025 mano higa mokalo mane owacho impeachment mar Gachagua ni onge wechegi mag dongruok kae ma ng'ato nyalo paro godo na miluongo ni Rigathi Gachagua. Inyalo pare mana gi weche mane usiguze Mrema o gik machalo kamago. Iwacho ni onge gino malong'o mano madhi bedo kacha kabiro magi weche gi mag dongruok. Onge gir dongruok ma ji nyalo paro godo Gachagua. Oseloso kod johera mage, owacho ni en mano kono gi mondo meki gigo koko e kinde mano gole. Kawono bende kono gi mondo meki bed kod kwe ahinya kinde ma irito duoko. En adieri koso miriambo ni mbi mare kata jogo maluwe osemedre tok ne thiche oko mar apis ma kawuono nitie jogo mokwayo mawuok e konde duto mapacho ka. Tiere mana kake wacho king'iyo kaka Gachagua osebedo ka wuotho nyaka ne thiche oko e office. Iyudo ka mbine osebedo ka medore pile ka pile kaka omedo wacho ni jogi no riembe tich kitok chik. Kendo ineno ka odhi obedo mariek ma en tinde Ruto ok odwa nogo ahinya. To Kindiki jalup ker emiwinjo koyanyo kaka duonde chalo to samo wacho gigi tineno ka gigi mit ne ji. Ma endie gimo mineno kaka by election ma incha wabedo godo mokalo gi. Ne yudo ka gi party mar Gachagua pod yudo kombe kuonde machalo kaka Narok. Chon kaka nong'e Narok ne en kar Raila ma ODM mane yudo ka kaw kuonde go eko. Ma kano ja ODM nyal kawe to jo Rift Valley koro ne kawre kigin kaka jolang'o. Mane koro UDA ne di bedo gi power kanyo kata mana URP kinde machon. Ng'eni sani kaka Gachagua osebedo ka wuotho gi wach mar kes neni kata mana kaka osebedo kotimore kode mana nikech odwaro ni mondo oyud kode teko moro mar kisiasa. Kendo kes ni em kama ngimane mar siasa sani oliere king'iyo kaka otimore. An asebedo ka aluwe kaka oseringo nyaka no bed filed. Dwe mar 4 kancha nosechak tim hearing mar kes ni. Gachagua gine no biro ne giloso application mondo yiene gi amend petition di. Ka kes ni osekawo karibu igari e court
kore ka gibiro ni nitiere gik ma gidwa keto manyien. Mane ka manyo biro kowache ni en koro kodwa ni mondo duoke office, odwaro mana ni mondo chule msara. Mago gik mano kelo dweche 2 mokalo. Ang'o momiyo gigi nong'eyo ni okodwa doke office, to nolenga no okodwa loko gini chon. Nodwaro ni mondo oketh saidi time mar court. Okungo wewe court orenga kore kocha kudwa duoge chien. Ema sama ncha ni yie ne mondo kel application neno nokone ni gigo to kela e file gi to kise file gi nikech no paro ni Attorney General gi bunge ne dio oppose ni kikolok kwayo ne court. To jogo be nodhi obedo ne mariek nikech ne ong'eyo ni kopo ni jogo dhi otamore to kendo wadhi chako ka dweche moka uchiel king'iyo ni idhi yiene mondo lok kwayo ne kosok dhi yiene. To joka no bedo ne mariek oyie yani gimidwa lokono kela kaka enno wano kwa bipinge kwayo nino ema koro obed part mar petition mana kaka enno maonge gimoro ni kani joge duoko gini koro to timeline bende mar hearing kaka nosechiw be nodwa interfere godo chieng' no kaka nokelo gige nego to kone ni kaka ikelo gino ji odhi mbele gi hearing kaka nosepange aparo ni nochiw mana adjournment mar ndalo 2 to en no paro ni gino ne nyalo duoko ji gi dweche 6 koro ntiere be kaka court be osetemo ringo gi case ni mapiyo maka ng'iyo kaka itime to chal ni target mar case ni en ni nyaka rum kapok ji ochopo yiero manyien. To how practical is it gi courts wa Kenya kae? Kech Court of Appeal kende iyudo kaka file case kawuono gimoro mana matin tinyalo kata ka wigni 3 kapok omi tarik midhi winjie. Mamage gik maparo ni iwinjo ko wacho no dwa dhi e Court of Appeal. Orito mondo ka gino keta ni ka chiwa judgment ni to kawuono idhi winjo ka ene Court of Appeal. Kose dhi e Court of Appeal to ko bibedo garaka. Obro linga mos. Court of Appeal otimatima gine pesgi nikech gima chik wacho en ni kapok exhaust kunde te courts te to pod in innocent kaka kore case neni pod in innocent nyaka exhaust gi te ma nyiso ni nyaka Supreme Court be chieng' winj gini mang'adi ma endie momeyo kata mana ng'ane Uhuru Kenyatta to gi President Ruto no yiene gi magichung' ker gi jalup ker ndalo ma case gi ne pod dhi mbele ICC ke case ya ne pokorum koro mae gima Rigathi temo timo otemo timo ni mondo case neni obudhi mabor kaka nyalore mondo dhi obe kopo no nyalo to kopo ni case ni dhi mbele tinyalo puka Rigathi odhi ochung'nu ker to ko chung' ker to dhi oloso formation maber to dek bedo president kaluwore gi kaka wang'eyo kaka joge gi jopiny gi osebedo ka chanore tok ng'at achiel to kendo en bende sama nene power nineno kata ndalo mane timo maandamano mar gine mar bech gik moko mondo dog piny ka mosenindo Raila Odinga notelo ne ndalo mane rwako sufuria 2023 yes 2023 gima no nyalo paro godo Rigathi en ni saa 11 okinyi nineno ka pichni make ofise kodhi pango gi polisi ka kidhi go joma ne dhi maandamano to kendo kono ji ni kiketh oala mar okuche koro odhi adhi mbele gi narrative ne mar okuyu ni ma joka odhi mohere kendo kaso dhi ochako yawe ni koro en Murema mondo dhi omak wa Meru odhi omak wa Embu kasi ng'eni koro tinde be odwa no chako nitiere part bende mar Rift Valley magen godo morigo kaka koro Nakuru koro ipo mana ni dakika ma osebedo godo okoni odhi omedo mbine makoro Rigathi koro oken Murema kende Rigathi osechako yudore gi ji kuonde mamoko bende mineno ka be temo luwo bang'e makata mana Nairobi kae odek dhi buogo ji ka odhi yudo kombe mang'eny moingo kata mana ODM kata UDA kamano nitiere gini ma iluongo kae wakili Wasagarwa kie ane twa kendo kirange karaka nitiere certificate of agency mano manya bedo ka kirange gi wacho ni yot mane mar kalo procedure mano moketi mano ma onego beni luwo ka wacho normal scheduling process maru wacho ni ki file Court of Appeal nyalo kawo kata ignario kata ignadek kadiponi ma ochopo irange yo machal nade kendo joyal buche mang'ade ni tarigni ema kama monego beni ukawe to kadiponi ma ochopo okang' mar dhi Court of Appeal onego miye gi pek machal nade bo qualify kata iwacho ni mar mondo mi obed granted certificate of agency erokamano certificate wechagi kanyo certificate of agency en ga application ma oteno the main case koro certificate of agency kaka neno nyinge wacho no itiere gik moko ma gin very urgent ma ok nyal rito mondo winji case matieki nikech korit ma case otieki
to nitiere lal moro ma ng'ato nyalo yudo mok nyal chul. E kisungu wacho ni irreparable damage, yani ok nyal chulo nengo ne. Koro gima certificate timoga en oketo gimiluongo ni temporary orders. Oketo orders yani ma temporary, kata gidholu nyalo wacho nade, makojolo kapok main case obedo hard. But we adoga ne kuom gima wakili no wacho, ingeni case ka case nigi strategies meke. Case nigi strategies meke kaluwore gi objective midwaro mondo yudi. Kaka na wacho motelo ni ingeni sani Gachagua pod oyiene chung nikech pod omanyo ratiro mare kendo kot poko ohango kata nogole e yo makare kata nogole e yo marach. Koro ingeni ma pod en gi avenues mar dhi Court of Appeal nyaka e Supreme Court. Tingeni kopo ni wach ni obedo delayed to en gima nyalo chopo nyaka tok 27. To kochopo nyaka tok 2027 to ponono ni Gachagua yier e telo to wang'eyo kaka wan ga gi political interference e judiciary. Of course the judiciary oningo bed ma ochung' kar kende ma onge political interference, ma luongo ni independence of the judiciary. But ntiere seche moko ka jo siasa paroga ni ginyalo influence the outcome magi wit cases. Nikech gin gi muzzle, gin gi the intelligence, gin gi the security, kaso gin gi the goodwill. Mane gima notimore Hague kocha. Okawachi ni nogole e yo marach kata yo maber, but inya yudo ni sechego yudo ka witnesses moko ne onge mane nyalo dhi mbele gi case. Koro Gachagua be koyudo leeway mar bedo president to case ni poko rumo, ting'eyo maber niya case ni seche moko inyalo nywandie ka. Koro ang'o moningo tim? Anyalo wacho ni the High Court otimo maber, gitemo winjo case ni piyo piyo. Mane giomiyo neno ka Chief Justice no constitute 3 bench mondo winji case ni. Koro neno ka case ni no ken case machalo case mamoko ka. Case mamoko ka nyalo budho ahinya. But ma ni rango gi wang' matute, gi nomiye judges 3, kaso timelines bende ineno ka ne gitemo rakruok. Koro bende kodhi e Court of Appeal, timelines gi bende because of expeditious procedures, Court of Appeal bende nyalo ringo kode ng'wech. Kasto odhi nyaka e Supreme Court. But ka ng'ato dwa waste time mar court, onyalo keto kata gik ma kisungu luongo ni vexatious applications, frivolous. Tingeni ko application oketi to en application manyaka bed hard, ma bed determined, koka the main suit bedo hard. Koro wan gi main suit ma is in the impeachment. But ng'ato nyalo keto kata for example an application ni otesene moko dwa ni oket kanyo. To make a application moro maduong' man gi bundles mar documents mang'eny, iwacho ni wamiu 7 days to respond, wamiu 14 days to respond, kose miu 14 days to respond, mane gima miyo ga court bedoga gi court dekoga gi ng'ado buche. But I hope ni ma to judiciary kaka ging'eyo ni ma is a matter of public interest, gibro rigo kode ng'wech. Kamano, nitie gimoro kae ma okili Gadaguko ne walosi ahinya, ji ne winjo terminologies manyien, en gimoro manyien maneno ka jalup jatend piny Kenya nothi choko mar apis. Kendo paro ne nitie kacha mathoth ahinya. Mokwongo gimoro manilosi kae mane ni e it ji ahinya ne en separation of powers. Okaw okang' mane od bura okaw mar thicho kod Rigathi Gachagua kaka jalup jatend piny Kenya, otere doho, mano bad sirkal moro machielo. Gidonjore yo machal nade? To dipo ni ng'eto ma kawuono dhi keto gi e okang' mane, kapod ni gimoro madhi bedo kata ka ni moro ma podi penjo ni gin gi ratiro mano mar winjo, ero ne giwinje ma gichopo kama koro kawuono ng'eto chope e okang' ma kawuono. Niwacho ni en gimoro ma itimo kawuono ma ng'at moro mabo bedo jalup jatend piny Kenya kendo higni mabiro. Gimong'ad kawuono ni ka dipo nothiche oko en gino ma pod nyalo biro kata ma bende donj kuome. Mago pichni mabiro ni achiel kachiel nyaka romo jong ka Gadaguko pok oduoko picha no. Mano picha mano mawuok Milimani, kendo iwacho ni arita kwe orede. Magi e obila mantie kacha oko ka girito jogo madipon da donjo, jogo mada wuok, iseto jiyo machal nade, nitie gik moko bende mantiere oko kacha. Magi pichni mabiro achiel kachiel, Gadaguko ka nyalo duoko mano kapod oneno pichni mabiro. Separation of power en gima biro ni mondo mi sirkal oti maber. Iyudo koket kidieny ka kidieny mar sirkal en gi bede ni 3.
wan gi executive, wan gi bunge, kendo wan gi doho. Koro moro ka moro nyaka mi opportunity kata thuolo mondo tije maler, to bende sechegi nyaka ichak iket gimiluongo ni checks and balances. Gima jogi otimo nitiere kama wang'o chope, to nyaka wang'o chope lwet joma moko gi mondo gibe gidhi ging'i ane ni to ng'ani bo timo gini e yo mano onego bed notime godo, to ere kaka wanyalo correcte. Maendi emomiyo sama ne ochak gine process mar thicho oko Gachagua, nitiere jok manoringo manodhi e court. Nitiere kata mano osiepna moro iluongo ni Stephen Wanjiru, gimbe ne giringo gidhi e court gine Kerugoya mondo gichung process no. To kane gisetemo chungo process to court notamore. Gimomiyo court notamore en nikech nitiere rulings moko bende e cases mamoko kaka mag finance bill gini mabe oseng'adi. Niyudo ni ka bunge ochako ni timo gimoro kata kapok gitieko, to nitiere jok moko mane ringo dhi e doho to chungo bunge mondo kik dhi mbele gi gino. Mama nodhi oyud ni kopo ni wanyalo dhi mbele gi tim machalo kamano, wanyalo chungo bunge maonge gimoro amora motimo, manyiso ni judiciary dhi tamo bunge ni koro bunge ok tim roles ge. Koro mae momiyo separation of power dwaro ni sama bunge timo gimoro ikwonge weye motiek te ma ok interfere kode. Kosetieko gino te, koro kikawo the result mar product gikone cha ema koro ikelo ne doho, to doho ng'iyo ni gini be notime maber. Koro nyaka kwonge we bunge matieki. Kosetieko koro kichaki keleku. To separation of power momiyo ineno kata ka sama judges bende bedo appointed. Yes, Judicial Service Commission ema timo negi interview, but gikone nyaka ang' ker donje. Koro nyaka all the functions nyaka gibed merged, ma ng'at ka ng'ato gimitimo ng'ama chielo cha be nyaka bede gi lwedo moro. Kamano. Peter Simba, Yes. Wasaga. Yes. Burani. Nirange kagima nen mano mane nigi merit mag chike, mano ma nyatu kete ubede doho, koso nen siasa mano ruakne lep doho, kata lep chike, moko mantie kar kacha menya wacho niero. En mana politics, mobedo clothed gi law. To kete kacha niero mano kethi, mano kukethi. Inene wang' mangi. Koro egina telo kawacho ni there is one give you political doctrine question. Ma bedo ni Gachagua ne otimo gik mane iwacho ni otimo ka, mano en gima noserume National Assembly, kendo do ok nyal dhi chako rango ni no donjne Gachagua kama gima do koro ng'iyo en mana gibiluongo ni procedure. Koro politics to ni kumora mora sana nikech one deal gi politicians. Koro politicians ginyalo ruako law gimoro manenre ni en richo, bende ginyalo lonyo richo law manenre ni en ler. Koro gimoro amora ma jo siasa timo to nitiere politics. Nitiere sei moro miwacho e politics ka ni ja siasa mora mora kata ng'ata ma wuotho ka en guilty until proven innocent in the eyes of a politician. But again, katiba to wachi mopogore ni innocent nyaka ibed proven guilty. But jo siasa ng'iye ni you are guilty until proven innocent. Nikech ng'ato ka ng'ato nigi chilo ne moro ma opondo, ma ong'e gi ng'ato, ma kopo ni mane giyudo ka nitiere gimiluongo ni capture cha. Parliament obedo captured, executive obedo captured, judiciary bende obedo captured. Nikech yudo ka ng'ato nigi chilo moro mosemiene kumoro, ma itemo ni igolo duondi matin ni ok idhi ratiro gi ruoth alonge ni ruoth kata the political bigwigs ma control politics at that time, to imbomi mana sindan, to sindan ni kombomi ibro lu me yuda adieri moro ntiere iye kanyo. Koro nikech ang'o? Nikech wajo piny emoyiero ga jok ma onge integrity, wayiero jok ma nigi chilo. Koro chilo ni mono gi tiyo tich maber. Koro kwa doke wach mar Gachagua, ka siasa nentie, yes, siasa nentie. Siasa nentie nikech ang'o? Nikech iyudo ka gini ne en a political process mobedo initiated gi jo siasa, ma member of parliament emotimo nade emo initiate. Wan gi jok mane support, ne wan gi jok mok support. Koro iwacho ni gimoro nyalo bedo ni orach kuomi, to anto korach kuoma, to nenore ni orach. Mano is a very clear indication ni it is a siasa. Koro jo siasa ng'iye wenge mopogore opogore.
To wakili mana kama nitiere kar kanyo adana winj pachi nitie jogo mose wacho ni gini kana en siasa jod bura giwegi giwacho ni gini en siasa ma onego bed ni obedo handle kanye e od bura kaka od bura nosetieke kanye kama nochope neonge tiende mar dhi e doho ne wacho nade e wi sigana erokamano koro emena watemo kolo ni weche mano donjnego Gachagua ka to noserume National Assembly gin ok nyal chak do evidence ka macha political question doctrine wacho ni negiserumo kocha koro gima kot ng'iyo en ka ratiro nolu mar winje nikech nitiere ratiro mochiwe katiba ni kapok igolo Cleophas Royal Media nyaka itimne disciplinary to disciplinary ni itime nade disciplinary ni imi notice to show cause kopo ni en employment itimo disciplinary hearing manyaka ibed gi ng'ato oyange maber ambu yana bedo gi lawyer oyieni bedo gi jatich wadu anya kelo lawyer na jatich wadu lakini kwadok kocha katiba bendo wacho ni mae namba moningo bedi mondo mi president obedi impeach kana deputy president namba moningo bedi en kama koro ka namba mano impeach president cha nokochopo namba cha ingeni okwangi the allegations wang'yo ni namba nokotenore katiba mano court nullify ye wacha kwang'yo mara ariyo ni hearing noningo mie fair hearing for example Senate to Gachagua ni tuo oring kode hospital o make an application mare ni noko bedo extended kaso wacha kwang'ie gi the time limits manie constitution kwa ngeni opogore ng'ie gi time limits manie constitution ma wacho ni gino ningo winje kuom muda machal kama koro balancing all these rights mane gi modwa rito kanyo koro mano kuma koro do donje number dek do donje ka wacho ni of course asewacho wach mar procedure asewacho wach mar numbers to koro gimilongo ni fairness lakini todoro mar wach kende the allegations mane iye kanyo no to do onge teko mar donje because of separation of power erokamano ahinya wakili gani we amed duonda matin ni kama wakili wacho ka king'iyo case ni onyisi gimoro ma adhi wache gi kisungu lakini aparo ni ok obiwuok maber ahinya we maj kaka nyalo explain e yo mayot iwacho ni sirkal negi find ng'ato ka ng'ato kene ni kata mana in kama ibede sani sirkal negi find machieng' moro amora ma gidwa soyi e od ang'ech tibiro donjo ibiro gol find mikia kata kuma gima in kata in wuon ikia ni nitimo bike kada chieng' mane time but ibiro yudo ka en file kendo mantie kendo chwe malich koro mane gima notimore gi Gachagua sama ne gise chwanyore gi jatend piny nong'e maber ni find nyaka ni gol mae momi winjo ko gol file mogol weche modhi oketne oriwore nyaka gi weche mag mwandu owadgi manosenindo kech kor imanyo ni amanya gimoro to kosekele mochopo to koro nyaka idila kode to be adier mabe nyaka obed godo kwadok chiene wach mar separation of powers Kenya ka gimoro achiel mantiere culture en ni ng'ata mosebedo gi case mano kore jatelo kendo ka in gi case to yieri yot mogik makata kwa chako gi mosenindo Raila Odinga embe dono dhi mane detention kudugo bedo ng'amo tegno oko ka to king'iyo jotelo te kata mana jatelo mane wawinjo mano mak gi pesa buora e ode dongi na winjo ni kani no dwa chung but kawuono gokinyi chiege ose declare ni dwa chung Vihiga women representative nikech koro gin gi case to cases gi gimomeyo ka ng'ato nigi case to obiro chung namba achiel case mi sympathy moro kan ji osika ni isando nyathiwa oketne case ma ok mari case to ne mari pesa ine mo yudi godo Gachagua bende gik manotimo ne wadgi ene mong'eyo koro to odhi dila gi case ni koro kose dhi mo yudo telo to thothne gidwaro ga telo ni mondo giketh case cha koro case mi telo to kose mi telo tidhi telo ni dhi tiyo gode kedo do mae tim marach magi timo kuma richo monego bedi to mane reality mosebedo ka timore king'iyo kata mana case mar ICC ema nomiyo noyier yawuoyi ariyo ka mane platform magin ne gidonjo go telo to ka case ni nosekonyogi ma gisedonje telo wawinjo ka ji kaka Meshack Kiebei noyud mana Tsavo National Park witnesses koro ne onge nikech koro telo tiyo mar deal gi case koro mane reality ma nyaka wabed godo kendo nyaka wang'e kaka Gachagua sani case ne ni kama dhi en olema ni kawuono done mondo kik rule in his favor onyalo bedo ni case ni nogoye motegno to lemo Saidi
ni case ni kik bed in his favor, judgment ni. Ole ma inya ni mondo case ni ogore piny e high court, mondo dhi e court of appeal, mondo case ni ochako gore piny, mondo wach ni ker tiyo gi court mar sande, makata ko dhi e high court to joko osebedo bribe, nikech ncha no ywak sama ne otame mondo kiko amend petition ni. Ko wacho ni mago ni judges go omi orders from above, emomiyo ok dwa miye time. Mbo winjo ka issue mar fairness mar time no be nyaka bi dhi raise e court of appeal. Kaso ko chako wuok e court of appeal ka koro dhi e supreme court, yo sekal election. To sechegi otiyo gi case ni kaka campaign slogan ne. Oyudo godo sympathy muponi obedo president. Kose bedo president don koro ene mong'e ni chief justice bedo ng'awa. Kech ene makoro appoint gi. To koro kanye ma case ni dhi winjo ni Supreme Court overturn gimoro amora mane Court of Appeal gini osetimo. Kama na nya. Na bete na gimoro ni. Mana gima wakili wacho ka. Politics publicity mora amora. In fact sana publicity marach en ga publicity maber. Seche ma ji woni nyoni no kata ne timo marach. Gichako paki. For example, nyocha nitiere apro e social media, nitiere ng'at moro mana kia I'm thinking ne jaonagi. Na winjo mana because of the apro ma chako wacho ni tomato ng'ama chal nade ni. Ma ji wacho ni nyaka maki ni. Kendo ineno ka searches notimore mang'eny ma kata women ugolo ko make ugole wang jowi, ogole stations mang'eny kono kaka seche ko wano ko ng'iyo ni kare ng'ani be nitie ga e piny ni. Koro mane gima publicity be timoga. Positive publicity and negative publicity gin publicities mabeyo in politics. Mane gimiyo Gachagua sani nenore wang' ji ka gima ober. Nikech ng'ama en jatelo en ng'at ma kite mang'eny chuoye. Ang'o miyo kite mang'eny chuoye? Nikech en ema en gi responsibility. Idwaro mondo bech mafuta dog piny, idwaro mondo uchumi bed odhi maber, idwaro mondo security obed ka, to mago te they fall in the hands of one person. But you don't think that one jok ma onge siasa ni onge responsibility mabedo kuma. Koro onge ng'ama nyalo gere kuomwa. Onge ng'ama nyalo bedo ni dwa biro kata dhau kodi. Nikech onge responsibility motimi nade momi. Koro mane gi omi neno after Gachagua kano wuok e impeachment, iyudo ka mbii mare ochako medore. Nikech ok nyal tene e serikal. To jok mane ni opposition mane pingo Gachagua gini, mane pingo Ruto, mane jo piny ohero, mane ong'anyo actually ne finance bill, sani ka nie government, gine makoro giricho ni chuth. To jok mano pass finance bill moko ngocha, gine makoro gibeyo ni nding. Koro mane gima timore gi siasa ka, mane gima wakili ne temo wacho, ni in publicity mar politics ka, sympathy ng'enye kabisa. Ng'iyane kata jok muyiere gweng'u, kata jok miyiero piny ka. Yudo ka en ng'at moro ma en gi questionable characters. Yudo ka en ng'at moro edha mano maki. Yudo ka en ng'at moro ma yudo ni seche moko wach mula gi oriwe. To gine jok ma chung' e siasa nikech pesa ma gin go seche moko gin pesa maber. Koro jo piny beno ningo gitim gimiluongo ni sieving. Mondo giyier jotelo mabeyo. Ka useyiero jotelo mabeyo ma onge kod chilo mora mora, ma uyiero policies instead of a name, to then unyalo dhi maber gi weche mag dongruok. Kamano penjo gi podhoth nyakura moge jwang' to gi sani nitiere chenro ma dhi mbele mano e log tich mano madun bura mano mara PLP mano kama gintie kacha kotani kanyo koda Martha Karua gi Lange ma nitie kat nyaka sani giloso nyawinja ne ni twak margi to en mane motelo ne ng'eto duche makawuono e kind gik mamoko bende mantiere kar kanyo mwanyalo winjo gi ane kanyo kaka gitwak gi sani. Will no longer just be a communication device. It will slowly become a tax surveillance tool. Kwa hivyo, your transactions, pesa ya biashara ama chama, mazishi ama hospitali, will be monitored by the government under the expanded financial monitoring and KRA's tax enforcement system. So we ask, why is the government more aggressive in monitoring struggling Kenyans than it is in cutting excessive wastage? Why is the government easy for it to track Mama Mboga than to stop inflated procurements? Why does the government move faster against ordinary Kenyans than against corruption? Because it's come our Kenya, we haven't refused responsibility. What we are refusing is a budget system where citizens are monitored while corruption is let free to roam. Where citizens are taxed while government wastage
stays hidden. And where citizens are squeezed, while luxury at the top remains untouched. And that is why Kenyans must reject the direction, this dangerous direction the government is taking us. Na kwa hayo machache, may God bless Kenya, na mtafakari ya Kabala, na wacha nimkaribishe my party leader, Honorable Martha Karua. Asanteni. Okay. Mshaelezewa vile mwananchi angetaka. And today, as we give our response to the budget, it is noteworthy that the expenditure statement has not been revealed to Kenyans or laid before the House. All we have is taxation measures. The expenditure statement, I bet they will be bringing it or laying it on the floor of the House when reading the budget. That is contrary to the law. Both taxation measures, that is ways and means, and expenditure should be laid side by side for Kenyans to have enough time for public participation and to know exactly that tax you're being taxed, what is it going to do for you. Now we are commenting with a blindfold, following on, mainly relying on last year's expenditure statements. A PLP Martha Karua budget would be people-centered. We once again stand at a critical moment in our national calendar, the budget season. It should be a season of hope where we expect the government of the day to let the citizens know how they are going to improve service delivery, what they are going to do to build a more prosperous future for all, and how to tackle the daily problems, some of which have been mentioned here. But this is not the case with the Kenya Kwanza administration, whereas the budget statement should be a declaration of national priorities and a roadmap to shared prosperity. The Kenya Kwanza administration budget season has become a season of anxiety, uncertainty, and hardship. People anticipate pain that is going to be inflicted during this season. Instead of hope, we anticipate new taxes, and we are not wrong. Instead of relief, more pain. Instead of accountability, we witness more waste, corruption, and misplaced priorities. While hard-working citizens struggle with rising costs of food, fuel, and healthcare, housing, and education, government continues to expand its appetite for taxation without demonstrating corresponding improvements in service delivery. Kenyans are paying more, but they are receiving less. The social contract between citizens and government is being steadily eroded. It's as if the government exists to serve the needs or wants of a select few and not the needs of the majority. Our country continues to grapple with growing public dissatisfaction, particularly among young people, who have repeatedly demanded accountability, transparency, and economic justice. We witnessed tragic loss of life during the Gen Z protests in 2024, tensions surrounding their commemoration in 2025, and more deaths. Yes, more deaths. And even more deaths in events associated with Sabasaba. This reminds us a simple truth. Violence cannot be an answer to legitimate demands of accountability. Intimidation cannot extinguish the aspirations of a generation, and force can never be a substitute for good governance. As the leader of People's Liberation Party, I and the party stand in solidarity with the youth
and all Kenyan citizens who demand that government listens to them, serves them, and above all, respects the Constitution. Their demands are not unreasonable. These demands of accountability, of dignity, and of opportunity cannot be said to be unreasonable. They are also demanding a leadership with integrity, a leadership that they can trust. The fundamental challenge facing us today is not lack of resources. We are collecting taxes that can give us the services we deserve. What we lack is physical discipline, is leadership that can be trusted, is leadership that has integrity. We are suffering, as I've said, in discipline in spending. We suffer from corruption, from waste, and from poor priorities. The Auditor General has flagged out that over 304 billion remain trapped in stalled projects across the country. These are our taxes put to waste. A PLP Martha Karua budget would prioritize audit of all these projects and their completion before embarking on new projects. We must make all the monies invested work for us. They have consumed public resources but have failed to deliver value. This is not evidence of insufficient revenue. It is evidence of poor leadership. Meanwhile, billions continue to be spent on luxury, excessive travel, that one we all know, political patronage. We have seen money being dished out in State House and in other venues, and other non-priority expenditures, while critical sectors such as education and healthcare remain underfunded. The problem is not lack of money. It is absence of accountability. A government that cannot account for existing resources has no moral authority to demand higher taxation. So from us, we would not increase the budget flow to the almost 5 trillion budget Kenya Kwanza is having, and boasting happily that this is the largest budget ever. It's also the budget with the largest deficit ever. A serious country tries to do a balanced budget. We should try as much as possible to spend what we raise. Therefore, a PLP Martha Karua budget would let the figures of last year, which is just short of 4 trillion, remain. In the meantime, we would follow a different path. We would have a... Nyakura mogejuang mano Martha Karua ma en ogai mar duon bura mano mara PLP, manduon bura mara PLP, kama nyaka sani otwa kanyo kod ute fwambo gin weche motenore koda weche maga budget kod chal mar uchumi. Kanyaka sani iwacho ni do chal nade kama omenda mabende iwacho kacha ne olal ukane pinje maoko, odhi nyime kanyo bende ko wacho ni wantiere ketho kata tiyo arietha kod omenda kod mwandu mag jopiny monego bed ni girango motegno ahinya. Machielo bende owacho ni wito ngima ahinya ikinde ng'anyo mag jo Gen Z olose kanyo achiel kachiel kind weche mamoko mabende pod obedo kae ka omulo. Owacho kanyo ni omulo gi kalure kod chal mar Kenya. Ma en gino mowinjo sani mabiro nwa achiel kachiel. Ng'en nwa lose weche mamoko mapod odhi bedo kaka warango, to mabende achiel kuom gigo morango kawuono e chal mar Kenya. Gada guko ka ntiere kuomi kar kawinjo gik ma Martha Karua bende lose kacha, to owacho ni gimoro mapod dhi nyime. Owacho ni budget season masani mar Kenya Kwanza gigo monego bed ni imiye pek. Jotelo gi duto yudo ga thuolo mano mar bede od bura, giyudo kama gichiwe pachgi, bende kama gintie ni imiyo ga weche magi wacho pek madware. Pressure itaini dhi biro kama thoth ahinya, moko timore od bura, moko bende timore oko. Achako digad. Mokwongo adwa duoki e wach mane Peter wacho chien kae, mane iluongo ni capture. Adier ma wan godo en ni Kenya kae tiere organs ma ok titiji.
achiel kuom gen bunge obedo captured gi presidency. Ker ntiere kaka nodhi mokaw bunge mosoyo fuke ma gimoro amora ma bunge timo ene moamua. Kose kono bunge ne tim kama emomiyo kata Gachagua nokono bunge ne thiche uru oko to Mutuse oseloso gine Mutuse oseloso bill to onjo godo kacha cha motion to iriembo gino ma itime nyaka gotieno to bang'e to Gachagua nodhi. Koro sani wan gi CS mar finance gweng' wadwa ni ma very arrogant kendo kao ni e piny kae en kende ene mong'e gik moko jok modong' ofuwo te. To mano bende kendo kata mana be minister mar health bende gitimno. Koro finance bill ma igani iwinjo kowacho ni kendo ting'e ni gini tin malich en mana 120 pages anasesome. Gik ma ng'ano temo kelo kacha cha gen finance bill ma igani en mana ni akae wagolo tax ni lakini koro waluonge kama mae wagolo koro mae wamedo percentage ne mane gik motim kende to kokon ji ne ni sama watimo mae kaka koro mar simu ma iwinjo kani ogolo taxes mang'eny mondo koro kete consolidate achiel kata mana mar mtumba gini ka nikani koro 25% gini okokonwa ni sama otime kama previously collection ne bedo ga pesa di kane itime gi kaka chik okete no but koro koketo change modwa keto ni to wadhi collect koro pesa di to pogruok en ang'o kind pesa ariyo gi to pesa ma koro wadhi collect ni idwa time nade wang' ni japiny okaw to soe mudho ikone mana mbaka kende ma wagoyo sani en niya jogi domedonwa osuru jogi medonwa bech fuel jogi medonwa bech gine bech stima kiani ang'o mochako med kanyo kia siling 3 moro med kanyo kia percent 3 moro med kune mano kende mbaka ma jogi oketwa wagoyo ok gimiyo wa thuolo ma wambe wanyalo ng'eyo godo ni to samo med siling 3 ni pesa ma koro dhi bedo collected total ni pesa ni dhi time nade ingeni mai gimo nego bedni wang'eyo mondo ang'eyo ni gimomiyo pesa ni omedore kama en nikech idhi gerna ndara mawuok kama to dhi kama or education koro adhi winjo ni nyithindo koro instead of chulo 7,000 magi chulo ga koro gidhi chako chulo 5 nikech pesa mobedo collected extra cha utere towards school fees or wawinj kata ni sha gini be koro tiyo or osiptende koro idhi medge magi ekite oketwa e mudho wan koro mbaka kende migonwa en ni ka wamedo kama to ikono ni okochuno bende ni nyaka tim public participation wawuondore ni wadhi e bunge la mwananchi makaene to ji dhi beda piny to goma na mbaka dakika moko 5 bill ma finance bill ma govern Kenya te oken gimi nyalo discuss gi mwananchi e bwo wanawa kata ka ine meriek mana manade to kata ka mwananchi no ene moriek mana manade to document mar 120 pages okinyal bedo godo gi mwananchi wanawa tiwacho ni setimo public participation kasto gini idhi kete e bunge kosetere bunge to kama kawaida idhi miwa bunge alafu para echo to ka giduogo to gin gigo yes to waponi gino osekalo kata mana mokalo ma 2024 nyithindo ne go koko kae nikech ne gitemo matek magisome wabunge gito ok gisome lakini ne dongwach no dugo wuok ni no megi pesa gin tek ne no se megi pesa gisoyo fuku gin koro gipenjo mana kerne dwa ni watim nang'o ni wadi yes gidiyo mana yes git koro mane gimomiyo japiny bende koro nyaka dikaw thuolo mondo som gini to bende kete mbunge ni be tesre mondo ing'eni to mbunge ni eto wacha ng'o ewi gini kaka an mbunge na ma en honorable Millie Odhiambo iyudo kaka otemo mondo som gigi kendo communicate ka gi jopiny kata mane bunge odibet lakini ntiere wabunge mamoko miyudo ka pap ka to ng'enya kendo goe dhoge lakini sama wang' bilo bire bunge to oonge kaka mano aparo ni mbunge gibendi mana kamano ok bede bunge sama ji discuss gik ma muhimu to seche ma ji dhi linda mwananchi to kendo koro tegne ground kamano bende warango ga jodi bura maloso kendo ang'eni tok higa mabiro kochomo giko yiero wabedo ka waranga ni ka jodi bura wa Nyanza bende twak ga kendo wawinjo gi achiel kachiel wacho ni
wasewinjo moko kuomgi. Jaod bura mar Wasaga tasewinjo. Asenene. Isenene kuwuoyo to gik mowuoye ga. Emanya bedo nopogre. Iyudo ka gik mamuhimu ne japiny kaka koro sani finance bill pok owuoye. Lakini sama wang ji dwa donjore ni kani ng'ama no riembe bunge or sama speaker no reprimand ng'ato koro tegno wuoyo. Aya. Wach weche mangima mantiere ka achiel Wasaga. Wach ma Martha Karua bende wacho kar kae. Achiel ochiwo gi kendo wacho ni ero jatend piny nitie machielo mochiwo kae mogik ma bende oloso kar ka wacho ni digno ni public trust monego bende iduoko majority restore public trust, reduce health insurance to 500 bob for all. Mano kama gintiere kae achiel inene nade mana kama intiere kar ka mai twak ma jotelo nego bende bedugo to gibiro ga mana dichiel higa kama kama gesode gada kuko nano ka lao mbunge na lepo 1 hour Angu losa ka joka ngato. Though I'm not holding brief for him. Mano itabia mar politicians. Nikech yudo ka politicians kawuono giwacho kizungu kendo giwuoyo motegno ahinya e okang' moro achiel. To kendo kiny ka gidhi okang' machielo bende giwuoyo motegno ahinya nikech kata ka ng'iyo finance bill mano kalo cha iyudo ni jok mano support en mbunge nano. To macha ne gima no inyo piny mano miyo bunge owang. To sani kendo yudo ka kendo ne ochako timo nade. Opego meaning ni jok moyiero mostly it is about self interest and josiasa ong'eyo ruako law interest margi machal ka gima en interest mar jo public. Kasto gi break it down sana kiyudo jok ma ong'eyo wuoyo manyalo ng'injo wach. Ging'injo wach kasto ing'eni jo public seche moko ka gi scrutinize those gik mo wach kagi to gikawe mana kaka okawe no. But kaluwore gi gima Martha Karua wacho nitiere gik moko ma katibo hango. Namba 1 gima ng'iyo e finance bill ni ma I feel ni en gimo ningo oping kabisa en the scope mar KRA mabedo widened ni KRA sani onyalo timo gimilongo ni spying on personal financial information. Mano dhi ataro kod right mar privacy mochiwo under article 31. Under article 31. Onge tiende mar diyo jopiny matin ma temo chung malo to jok man nigi pesa mang'eny mamoko kano nyaka milionde buora e udi tok ng'i. Koro fairness mar taxation bende en gimo chiwo e pen chik mar article 201 of the constitution. Ma it is something ma josiasa mostly yudo ka jok man piny yudo ka for example sani wach mobile phones ni wach mar digital payments ni gimi tumba ni yudo ka jok ma bedo affected gin mana jok man piny ka yudo ka jok ma pinye me hinyo to jok man malo ka towe to benya kwaranga neni finance bill ma 2024-2025 tax policies mano bedo introduce gi be gigi osetiyo koso wana jok makoro manyo pesa ma okwang'ia ne chien kocha ni okenge mano agoyogi to otimore nade gi uchumi mar Kenya. Uchumi mar Kenya nang'iyo ranking mare Africa, ranking mare ne ber as compared to other nations in Africa. Koro magi gik monego ng'iya ne ni tax policies gi be gin gik makonyo uchumi, be gin gik makonyo jopiny, koso gin gik ma dhia mathiro biashara matindo. Kopo ni in gi biashara matin Cleophas, jo KRA nyalo intimidate kabisa. Iyudo ka gisebiro jok ma ketho ga biashara thothne Kenya ka gin weaponization mar KRA gi weaponization mar DCI. Iyudo ka seche moko jo DCI osebiro e kambi mari mitie kata jo KRA osebiro to gin gi tax dispute moro ma bende pok kata ging'iyo ma girango ni tax ni chalo nade to gise freeze accounts magi. Seche ma accounts obedo frozen okinyal chulo salary, okinyal wero, okinyal timo gik mang'eny. The time midhi kidhi tax dispute tribunal mondo los wechegi bende dhi obedo wakati mang'eny maka chieng' iduogo to biashara mari osetimore nade
osegore piny. Koro kwanyalo yudo ne policies manyalo encourage biashara and at the same time kelo taxes. Kwanyalo timo scrutiny bende gi tax policies manyichwa kalo chien ka mondo ang'e gi perform nade kapok wa introduce new taxes. Kaso kwanyalo bedo gi miluongo ni public participation. Mnya neno ka jatelo dhi e bunge la mwananchi, jatelo dhi shops maga giwete gi ka ging'iyo mondo otemo explain negi. Mano to me is PR. Public participation en gima oketie e katiba kaka owinjo time. Article 10 of the national values, one of the tenets mani kanyo en public participation. Katiba gi bende oyiengore sana wach mar public participation. Gima koro ningo parliament otim, oningo gi enact a law mawacho niya modalities mar timo public participation en nang'o. Nikech public participation seche moko nyalo luongo mana jok mahero tamiyo gi gimoro matin to gine hall moro to bang' kasega gisebede hall to wawacho ni public participation otimore. Nya neno wakili moro kata akeni en wakili no provide link moro ma inyalo dhi tineno the finance bill a website mar I think treasury kata national assembly kise dhi yude kanyo ting'ie kasi nyalo ndiko email kata ki approve kata disapprove. Lakini ngeni ma inyalo tima na gi an kod Gada Guko gi few of us manyalo somo. To jok man dala kocha kama timo biashara ma uso rech sindo, jok ma uso mena nyandiwa, jok ma seche moko go apiko god jope, magi dwaro mondo jok mane gi yiero gi o engage gi mondo gi understand finance bill. Koro the problem ma wan go as a country ni number achiel okwa explain ne dhano mondo winji tax policies ma wan go. Number 2 okwa bedo transparent gi tax policies mokalo. Number 3 wachoko pesa mang'eny to pesa gi chal ka gima gi end up e containers e uteji. Matenia atiyo kaliech pesa toka puoyo to ngato tiyo kapuoyo to pesa toka kaliech. Koro mane gima inyowa. Nyakoro moge jwang mane wach matiere ka kendo Gada Guko ng'eni damia paro machielo mantiere to sani picha maneno kanya kura moge jwang en picha mabiro ni achiel kachiel kawuok e doho mano ma Milimani Law Courts kendo nyaka sani irito ng'etono ni to kinde mang'o chako ang' idhi yude e yo machal nade. Mano ka Rigathi Gachagua ogai maduon bura mar DCP kendo jalup jatend piny Kenya machon bende kawuono rito winjo duond doho. Kowinje kodhi korka kore owacho ni ber, kodhi ataro ochomo doho mar apil kokwayo joge mondo obed kod kwe. Kinde ng'eto makamano dhi bedo kacha ka igolo ang'eni kane pod pichni gi pok wayudo gi kachiel ang'wa mako gi kendo waranga ne kinde mabiro ni to gidhi chalo nade. Dakika osekalo 15 mar onyango makawuono kar kae kendo mana kane pok akawo weche mag picha go na nyamiyo Gada Guko thuolo mar mondo mi okonwa kanyo ni to inene nade ng'intie gimeda medo e wach ma wasago wacho kanyo. Nadwa medo mana ni wach mar usuru ma Kenya kae en ne ji switch goalpost pile kaluwore gi kama ochieme. Mane makosa ma paro ni hinyowa kaka piny. Nikech king'iyo sama ne ji debate mane bunge debate finance bill ma 2024 mane okelo tulo cha. Ibiro yudo ka mawaziri sani mar finance John Mbadi ka nochung' ko debate contribution ne bunge nokono ker ni solution mar Kenya oken overtaxing Kenyans. Duok tax piny mondo iket oelni obed gi tich mayot mar ringo. Teneno ka sani ene makoro biro kendo ene makoro medo osuru gi. Kendo oketo osuru nyaka kuonde moko mane gionge. En ka koro sani kone ni kambi ni kopo ni ne en gi kambi to okudeclare dividends e giko higa. Okupogo dividends. Yani kopo ni wabedo kodi kawuono to waamua ni wan ji adek wagoluru pesa wayaw kambi to wayaw kambi. To higa korumo to ni nyaka wagol pesa chate wapogre ng'ato ka ng'ato mondo ng'ato chulo osuru. Kore ka higa manyien wachak kendo ohala manyien. Ting'eni nyalo bedo ni golwa en ni ohandwa ni wadwaro no bedo motegno wabiro mana chako kawe pesa bang' higa 10.
ma pesa mora mora mwadhi loso igani en kogik higa manyien to en part mar investment ma kambi chako godo. Koro ma giketo ni kopo ni no kwapogore pesa tidhi ngadwa koro 60% mar pesa cha ma bi konyo piny. Tiende ni oelni ohala every year ka rumo to ichamo pesa te higa manyien ichako from zero. To gima ne nyalo weyo pesa cha obedi mondo kundre mondo walo meu madhi mategno nikech ng'eni pesa ma ji osepogore weche bede mang'eny. Koro solution monego bed ni John Mbadi kelonwa kaka Kenya en duoko taxes piny, miyowa condition mayot mar ohala mondo afadhali taxa matin titaxwa ji mang'eny molo taxa mang'eny titaxa ng'ata achiel. Mane gima kata Kibaki notimo ndalo mane Kibaki odonje telo noduoko taxes piny kendo no reduce gi to keto ne ji conditions mayot. Mane manomiyo noyaw gine kembe mang'eny industries mang'eny noyaw thika ka nikech noket negi an industrial zone makidhi kanyo to yudo ka taxes ntiere kaka in gi relief to oel ni dhi maber. Sani ka korikoni ni kopo ni KRA ni kodi gi dispute ni gi fail ni in gi tax arrears kata ka ng'ata achiel matiyo KRA man kodi gi wach samoro nuchwanyu ruwe wang'a to dhi e pin ni to wacho ni Cleophas in gi 10 million. Samoro kata mana tich mora mitimo onge manyalo kata kelo gima chalo kamano. To kose dio ndiko ni kamano tiko ni keno teri special table masani gidwa chak giduoko cha. To kose redi kanyo tiko ni koro ino kinyal chiwo invoice. To bank account ni obedo frozen. Koro ni nyaka kuongi chulgo wicha. Koro an gi gopi idwaro ni monda chuli. But idhi chunga moka nyal timo ohala monda yud kata pesa ma monda chuli godo. Inen. Koro iyudo ka wabedo gi piny moro ma jotendwa paro mana kigin. Ndalo moko ncha ne an gi former minister moro. To nokona ni tire gima o regret ndalo mane ene power nikech ne en mbunge to minister be. Ndalo mar 2007 to 2013. Okona ni sama ne gidonjo fuel mafuta ne petrol ne gimoro 72. To by the time magi wuok ne en malo nosechopo kia 89 or 90 kucho. To kona ni gie sechego ne en achiel kuom wabunge manoyie mondo ne ket levies go. To sama ne giketo gigi kane gibedo piny sama gi debate cha to giwacho ni dongwanwa wabunge sirkal olonwa fuel. Dongwanwa bunge difference mar 10 bob no okapar ka nyalo chando ufuka. To koro tinde okona ni koro tinde kore ko winjo gini nikech nokong'eyo ni bedo ne mbunge ne en mana ndalo moko matin. Sama koro osewuok e power kore ka policies ka hinye. To sama gihinye ni gika koro ni kacha permanently. Koro mane gima hinyo jotendwa kaka koro sani Waziri Mbadi nyalo paro ni en e treasury pesa nindo dala ne sani. En gi pesa sirkal miye fuel, sirkal omiye mtokni, sirkal miye ot. Koro en oko winj lit ma ji winje uchumi to dhi kalo taxes mang'eny omedogi to taxes gi submise medogi to onge duogo gi piny gin gibro mamedore kamano to ipo ka chieng' moro achiel imbe koro ionge power kendo ionge gi pesa to gika nyalo hinyi nikech kata mano osiepna moro bende narado godo kane oa hospital king'iyo shane ing'ade aparo ni 1500 and something sha ming'ade msache to sebedi king'ade go kama nyaka ne chak ng'ad gini koro bill ne no biro 53000 hospital to sha ochulo ne mana 10000 maizo ni kata mana pesa mosechulo higa ni ng'eny moingo gima sha chulo ne koro gima hinyo en ni idwaro ni wagol usuru to systems to kti ndiye pinje machalo kaka Finland kidhi Finland iyudo ni usuru ming'adi total biro 60% mar msachi teneni kisetiyo to in 40% kende mari kani loso siling 100 40 kende madonjo fuki 60 dong negi to kae hospital itiyo godo free school nyithindo dhi free ndire nyaka public transport ma free yani pesa nicha in kuri tiyo mana kode ng'iewo chiemo kata mana housing very good koro onego bedni kitaxa to tax ni awinj mit ne in terms of service delivery okni itaxa mang'eny aywak to gima neno to onge the only way manyalo ng'eyo godo ni pesa ntiere Kenya kae or ni karas agolo sura dier en kidhi yud pesa gi gunde od ng'ato wach mantiere karkae nikech jotelo dipo ni sani loso chenro gi ka gin gi geno mano mar bero ngima mano mag jopiny to jopiny gi ponono winjo ka gima ok winjgi to mane mbaka magisiko ka gigoyo
kinde ka kinde mabed pod karange kar kange nitie sigana moro kae mar budget monego bed warango mar Walter Nyambaga motenore kod wechego mag ikruok ne yiero kapok wadhi bende e doho ma Milimani. Wasaga minda medo kanyo kapok awinjo sigana. Ing'eyo ni Cleophas kane Gad kolo weche moko kanyo tiene gimana damedo mana matin ni josiasa seche ma ginemo kata wede josiasa ka ginemo wigi will gi the reality nikech kaki wacha diere ni pesa fuel en pesa minyalo holni gi sirikal to bedo gima yot ahinya but ka in ng'ama tiyo tich matek mondo imany pesa ni mar fuel no mondo miyol fuel no e amount kaka omedo idho pile ka pile tiwinjo pinch ka in ja ohala kata ka in gi kambi Cleophas to kambi nini iwacho nikech jogi dwaro dividends giwacho ni nyaka igol pesa e kambi nino iga ka iga mondo upogru mondo ichul gi oshuru seche moko kata kambi okomek kata any meaningful profit wan gi gimiluongo ni capital monego bed ni konyo kambi capital ni idwa chak tere ni bedo taxed ineno ka en gima lit ahinya number dek en ni the enforcement mar taxes ni bendo osehinyo gaji sana nikech iyudo ka koro for example in kata in a KRA official mostly by the way jibedo ga mabeyo ka giseya kuma gideso gie iya yudo ni seche moko ng'ato yanyo ga court matek wacho ni the courts gin kama to kochope akiri kiki tiela 12 makoro ine midwa ni court no konyi te kok ineno berne koro gima sani oningo the treasury CSO team the National Assembly kech on National Assembly no se give up on kitambo sana nikech National Assembly and very political gin give political formations magin ka president os explain ne kako parecha kasto onyis gini wadwa gero ndara kama wigi will ndara no ng'ato nyalo timore nade ndara no is everything of course ndara wadwaro but sacha midwaro ndara no kopo ni ndara no ogere ta onge gari manyalo ringo go e ndara no to biashara manyalo timo go e ndara no bende koro onge tiende koro kiko bed very extreme and that is a call to CS John Mbadi gik mahinyo ohala matindo tindo SME small business enterprise gi e wagole oko weche moko madonje mag spying makoro ni koro ng'ato dwa ng'iya account ni madonjo siling achiel obedo matek kabisa nikech seche moko nitie gik moko madonjo ng'ato nyalo kata oro ni M-Pesa mioro na kanyalo explain ni aoro ni M-Pesa marango nyalo bedo ni bwana Wasaga madh soda to so long as ni okalo kanyo e ng'ato ng'iye kaka an income kaso bende sani koro giketo wach mar ETR ni ETR matenia en gimoro amora manyaka small businesses obedango gin gik matino nade gidonje ETR mateni gi block any avenues ma give me biashara in short give me biashara bedo matek ne jok machako biashara koro I just want to plead to John Mbadi I want to plead to the telo moyiero ni kanitiere gimoro e finance bill ina makoro wakolo kagi gigol gi oko mondo wabiudie nafas mar loso pesa kwa loso pesa no to flexibility mar taxes cha bedo mayot numbers mag jok ma chulo taxes ka bende bedo mang'eny to weche dhi then the other thing is that jo piny bende onego wa differentiate between PR gi the reality for example kapo ni wacho ni for example ni pay mane gilongo ni give and take sane gi wacho ni pay idwa gol nyaka 30,000 ineno of course pay ni kata ng'ato golo ni go mpaka 30,000 to pod omi gigikawe in another way but ni onge kaka koro timo nade okonyi koro I think it's important that and it's our right kanitiere wach mora mabro timore maonge public participation kata public participation maro the results of bedo taken into consideration one gira tiro mar the court to members of parliament bendo ningo nge ni it is not an extension of the executive gin jok mwayiero sovereignty of power no miwa lakini nikech ok wanyal rome bunge kacha
magada guko wacho machne ng'ano wacho wachne mane giomiyo yiero Karoli mondo dhi kacha mane giomiyo Gado yiero Mili Mabona mondo dhi kacha mane giomiyo yiero Rosa Buyu mondo timre nade odhi kacha nikech yiero Ron mondo timre nade odhi kacha ok gidhi kacha nikech gidhi kacha mondo gipigania wa mane sovereignty wamiyo gi teko no koro nyaka giwach pachwa mondo gikol weche maricho manyalo konyo jopiny kamano nyakura mo gijwang mano ting mari ma ikawo kidhi debe gimijo ka ni Gado yiero jaod bura mare Mili Mabona okona gadir kano yiero kata kano okura machielo upugre wasaga kano yiero Karoli Omondi katoyo kana go kura ne Ron ka kusona gone ngat machielo mopogre in gi ting mari ni mar jaod bura ni odhi chunge loi koda kiyiere kata kiyiere odhi chopo kacha en teko mantiere godo emiyo sani kiwinjo weche mopogore mantiere kor gwenge tiwuok oko mar mondo mi dhi kawane ombulu iwacho ni kurani nigi moro manyaka bed ni bedo ka kirango gi wang ni to itime yo machal nade jok mane ntiere South Kenya Mkago Ward odiochieng' manyoro kane gintiere Mitonyo Village ma jok mane kawo ombulu sani nyaka jok mawuotho e kor gweng' kabiro kacha mar mondo mi okoni ni kawo kurani kawo pande ni ero kawo kura bende goye kosoyo riwruoge gi thoth kendo gintiere kor gwenge mopogore e gwenge wa Manyanza nitiere riwruogno mano miluongo kanyo ni Kenya Youth Transition Initiative mano osebedo kata ka rengo gwenge duto nyoro kane gintiere mano South Kenya Mkago kendo mano ward mane gintiere Mitonyo Village gigo touch bende Uriri mano kama ne gintiere kanyo Mitonyo Village kanyo achiel kachiel kendo ipenjri kacha ni to itimo gi nade nitie jok moko mabiro nyaka e ground en door to door nyoro bere ne gintiere gwenge ma Oyugis kod aluora mare tingni en mane mari kaka japiny kirango chal mar Kenya mondo mi bede mbaka ni itime eyo machal nade gigi osir kod jotelo mopogore kendo ma en moro monego beni bende ing'iye gi wang' moro mopogore Gad ka ntiere kar ka pod orango chal mar Kenya ng'eni korito bura machelo mabiro mbele kae oganda mondo mi owuog oko mondo mi ondikre duon gi mondo mi owinji jotelo gi osewuok mopogore waneno jod bura waneno jagoro e migawo mar arita ma Dr. Raymond Omolo gi joge bende ko gotache counties mopogore gigi jo onego rwak gi yo machal nade moko wachne ang'o mi ipoge mana sani to ranga ne ber mantiere jo uwoga oko mondo gine mondo ka ombulu en mana niya adier mabe nyaka wang'i giko ne yudoga ka sama korigo kura cha to ji matin sana ma wuoga e Nyanza mondo diogo kura to gimomiyo mano timore en ga nikech ticket koro kawo kura mano okang' mokwongo to kise kawo kura to kuchi ni dhi time nade dhi gik chieng'no kokichaki wacho ni ino kidhi go kura ni kata igoyo kata okigoyo to onge gima lich ni mano kendo koro ichaki gowa piny mano kata koro gimimo idhi kawe sani onge to nyaka bende wami puoch gi pak jogo eko mosebedo ka timo sensitization ne jowa mondo dhi okaw ombulu nikech ing'eni ntiere kuonde moko kaka koro gweng'wa kocha ntiere kuonde moko manie iye kabisa ma samoro ok ging'e kata gima dhi mbele ni chura nyisi nyoro ipenjo ni chula jok manie chula mantiere nam gi ma bende thoth gi ero kan tiere Suba ginya bedo north kata south kama gintiere kata Suba ni gin kure nikech ok ging'e gima dhi mbele ntiere kuonde moko ei Suba South korgi wakili ma kidhi samoro gikiaga kata ni yiero ma Kenya dhi mbele kata kidhi kipenjo kata ni botim yiero manyeni ga mane to gikia kata kipenje ni ker ma Kenya en ng'ato nyalo kata koni Kibaki kata Moi an kata gweng'wa ntiere ng'ama pod nyalo wacho ni ker pod en Moi kawuono ni nikech information ok chop negi koro wayudo joma osechako kawo initiative mar wuoth e gwenge ka gwenge en gima ber mokalo nikech nyiso ni ji mang'eny dhi wuok mondo miyogo kura e yiero mabiro to gima bende kik timnwa marach en ni we ng'ata jachung' moro amora madwa chung' mondo we ochung' ji opiem mane debe mano e gima dhi miyo wabedo gi jotelo monego wabed godo nikech chieng' moro ncha ne an kae tachiwo example mar gimomiyo voter apathy timore ga Nyanza gimomiyo thoth ji ok goga kura iyudo ka koponi wachung' ni wapiem gi Peter kae to sa nomination ODM or chama moro amora kata chama ma favorite e gweng' kanyo otuone ticket to miya kose miya ticket ntiere ji ariyo mok dhi go kura ntiere watna modak Nairobi yes an osemiya ticket to chama wanie ma popular e gweng' ntiere watna modak Nairobi
mabro wacho ni kono se mi ticket mar chama dongino se kawo ere tiende mondo wang fair ni adhi dala go kura bas mano ng'at achiel mok dhi go kura ng'at mar ariyo mok dhi go kura en joma ne support ni ka candidate na no sedong an ang'o machaka chiwo ne kadhi go kura ma endie momiyo yudo ka wa end up mana gi 50% voter turnout e Nyanza. Koro mae gima be nyaka wa avoid mar tamo ji mondo kik chung kendo rowere mondo wuogo ko kabisa kar rombgi manyalo dwaro chung to kendo ji kik ng'e ni kene chama mane gi mane chama to ber ng'eyo ndio lakini e chama kanyo nyaka wabed gi free and fair nomination ma ng'at moloyo cha emimiyo ticket to kose miye ticket to ng'at machielo manoloyo ni be mondo unge lwedo mondo ji te owuog oko odhi ogo kura eka wadhi bedo gi telo madwarore to seche ma wadhi go kura bende nyaka wagoe rubit or gine nyaka wang'iye jok ma wagone gi kura gi kiki dhi igo kura ne mbunge nikech ng'ani no mi pesa nyaka wago gi kogno iyude kik wabed ne ng'ani no mi pesa koro nyaka dhi agone kura kata mana sani sensitization madhi mbele ni kik ng'ato wuone ni nikech koro en organize ni me yudo kura or timo ni sensitization mar yudo kura ni koro nyaka bigo kura e line mar gima ene mokoni paro mar go kura onego bed gima independent ma inemi amua kendi ni anto aseng'iyo jochungi mae madwaro kony ma ng'ato konyi godo sani e yudo kipande kata mana yudo kura okonyiso ni ene ma nyaka gone kata ni nyaka go kura e line mar gima ene mokoni koro nyaka wadwa bed piny kiwan wadwa ng'e ni anto ang'iyo ni adwaro ni mondo losio mawuok kaka dhika to adwaro ni mondo sector mar education ochal kama adwaro ni mondo los dispensary mane kor gweng ere ng'ama policies ne kata ng'ama kang'iyo taneno ka ability ne e jochungi nyalo biro to timo gik ma wadwaro gi nyaka wabed ni wang'eyo wan wegi ng'ama wadwa ni wagone kura makik wasuda ni yawani kode kamano nyakora mogi jwangi kanya dana ka wiyo masani dakika en 32 tok saa beach mar okinyi makaono jalango tieno ayudo maber ahinya Kennedy Odede erokamano ahinya wacho nan kod weche chenro kar kanyo Ryan Segei erokamano Kennedy Odede wacho ni nitiere Kabondo Ramba Ramogi TV Lerndi kama nitiere kar ka Ruth Onyango awinjo maler ka Nairobi kayo This Ndui wa Kokoro aya erokamano ahinya winji kanyo Dave Rashid wacho ni ero weche thoth ahinya mantiere kar ka to wacho ni it is with great disappointment mano mwa disagree kod PS Julius Bitok mane weche mag exam nonego bed negotiated gi students weche mantie kama thoth ahinya ndiko ote maromo paragraph 3 kete word document oksom gi kawuono kenthesis matin wanya somo to amako gi wich Jen Nyambete erokamano Viviana Nyango Samuel Awuore erokamano kumkete kar ka Okotho Duka erokamano ahinya kumkete kar kae Kitu Suru wacho na nasedonjo kar kae amoso ng'ata mane ne chino mar mbako romo jamar Kenya kawuono ina mono miaka wiyo masana duoka mathoth koting'o kod twak mantiere kae mano mara uchumi kod budget kaeto bang'e ang'wa bende doho ma pacho kae ma Milimani Gachagua rito duoko kod ng'eto mar bura mar peche oko e apis kikili mabor Wuktich ka wuktich yawuot luo ting'o duondgi malo ka piny luo chiko ite. Chieng' tich ariyo ka tich ariyo nyakumga jwang' en odiochieng' mar yuto mari wapuonji loso manyonge mari oloyo marakwayo chieng' magoro kawa makwongo ni wendo to michope gweng'o morindo yo hera mit olit kendo en gi puonj kanyo bende wawacho ni in kaka ng'ama miyo bora ni Nyasaye omiyi teko dier piny kaendi in miyo monyalo Tich ang'wen pado manyachon kod mbaka mamit machon ka okelo ni kama ne and of course chieng' tich abich ka tich abich en odiochieng' mar loso kapuoyo ngolo to mana kaliet to kapok wakelo ngolo wapuonjre ni timo
Ma en Maknan. Mwenye uwezo sisi twakutambua, tukilemewa tunajificha kwako. Wewe ni mwamba nasi tu chini yako, ukitamka jambo linatendeka, hata mapepo yote hutawanyika. Nyosha mkono, mtuliza bahari. Ukitaka kupata wimbo huu wa Mtuliza Bahari, kama sikiza tuni yako, bonyeza *811 *414 hash. Kumbuka, sikiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. Ma en penj laktar kokalo Ramogi TV kamwacho ni ngima en mwandu. Oken mana gima wachamo kende, en sigana tim mapile, nyasi mar nyiso ni wan ng'agini. Mit chiemo en ang'o? Kitungu. Ber mar chiemo mar fry en ka kitungu nene. Wanono kido mag tedo e alwora waduto. Wafwenyo yore mag tedo mopondo, timbe anyuola, koda hera mamiyo kit chiemo mora mora bedo gi ngima. Chiemo chamo ga wan. Koro nyaka ikete maler, oka obedo gimoro ma wang'i nyalo kelo meloma mar chamo. Ma oken mana tedo kende, en kit ngima mar oganda michiwo e mesa. Tedo gi chiemo kod jailieta tich adek, saa 2 okinyi, kik bai. Nyakura mogo jwang machiegni wantiere kodi kae chenro mar mbaka oromo dhi nyime kae en chal mar Kenya. Wamedo koni gik matimore kor gwenge ma opogore kar kae, mano wadhi bedo kae ka wago tarubini kendo warangi ane achiel kachiel. Koni ka waduogo kamano mondo mi warangane weche mamoko kagi budget. Nyakura mogo jwang sani wachopo akere kiki mare ni to odhi bedo nade, mano kama bedo kae ka warange mana e kindegi ma wantiere kodi kar ka achiel kachiel ni to itime e yo machal nade. Iwacho ni budget ni kama entiere bende ntiere mbi ma entiere godo, mano kodok kod ka ikruok mano ne wechegi mag yiero maduong' mabiro. Kodong' mana ndalo machuok to jatend migawo mano mochung' weche mag omenda John Mbadi somo budget mano mar omenda mar 2026-2027 e od bura mano tich ang'wen mabiro. Duol mar IBC koro dwaro mondo migawo mar omenda omedgie pesa mano mar ikruok ne yiero mano mane gikwayo maromo bilion 74.8 kata odoko ne komiti mar od bura to ne ondose gi ata malo 55 mano mar omenda mokalo. Wawinjane kanyo kaka Walter Nyambaga miyo wasigana ni. Mana ka jo Kenya ikore ni yiero maduong' modong' dweche 14 kende to jo Kenya dhi e debe. Duol mar IBC koro geto somo mar budget mochan som tich ang'wen juma manyien e kod jatend migawo mar omenda John Mbadi. Jakom duol mar IBC Erastus Edung' e Thekon kod Lange ne ochwalo kwayo mar silings bilion 74.8 mar tayo yiero maduong' 2027. Kata kamano, od bura to oyiedho ne IBC mana silings bilion 41.3 kende, kendo weyo gi fuok maromo silings bilion 33.5. Jolony e weche mag menyo yiero ma pacho ka kokalo e riwruok mar Iljea yango ni IBC nyaka jiw ne budget mar tayo yiero makare. Mano dhi constrain IBC ka ng'iyore gi gik monego bende gitimo. Gima paro ne onego timre en ne IBC koro nyaka dogo ong'ini to plande manochiwo ne treasury cha. Which are the priority areas? To areas ma ginyalo duoko ko pesa no chien. And na neno ne giseloso gimiluongo ni election operation plan. Election operation plan Jambaka en gima goro ikruok gi gimoro amora gi timelines gi pesa midwaro.
Jakom komiti od bura marango weche mag bajet Samuel Atandi kata kamano koni fuok mar omenda ma IBC nyalo bedo godo ibiro pongne bajet mabalang' e kinde ma gidhi nyime kod tijgi mar ikruok ne yiero melo 2027. Duol mar IBC ywak ni yiero melo 2027 kuonde luto ombulu kaka tesende biro medore kowuok 46,000 mane nitiere higa mar 2022 nyaka 55,000 ochopo yiero melo 2027. 70 something kigolo nyaka 50 something mano ng'eny ahinya. IBC onego bed piny gi the National Treasury mondo gitem gimiluongo ni a proper cost analysis ma ginyalo timogo gino kaka gimbele. IBC okone od bura ne bath omenda ma gikwayo winjo bed ni nyiewo godo masinde mitiyo godo kaka mag Kimskit to kod masinde manyasani madhi muonyo omenda maromo shillings bilion 9.3. Timo lokruoge ne Kimskit maromo 45,353 ma ok nyal losi to kod nyiewo moko manyien maromo 5,000. Jokenya onego ng'e ni to Kimskit ni en ang'o? Ji wacha ni Kimskit en integrated machine ma kane election of the technology mar election noidho to nokel otimo registration mar voters, otimo identification, otimo kendo result transmission mar election. To Kimskit gi kinde ka kinde gimomiyo ne IBC osebedo ka wacho ni moko koro are obsolete, moko koro ok nyal tiyo. Aya moko bende dwaro mana upgrade. E budget mar IBC maromo bilion 2.7 gigeto tiyo godo e goyo chapo atese mag luto ombulu melo 2027 to kod lokruoge mamoko nyakla kod ndiko jolut ombulu to kod kawo nonro gi bende maromo shillings bilion 5.2 mar ndiko pisas mag IBC e yor kojolo. Gima jo Kenya pesa gi dhi election kabisa en ballot paper mabedo printed oko. Wanyalo bedo gi machine an gadieri mar ballot kacha makedhi to in ng'amo biro go kurana iyiero mana ni jambaka ti yiero to ng'ato ka ng'ato koka ballot paper ne bedo printed. Manyiso ni ballot paper mo bedo printed en mosego, ok ni ballot paper bedo printed mo akia kata dhi tiyo te kata ok dhi tiyo. Kech king'iyo kigo kwan ballot papers sani gidhi print around 28 million. Jo Kenya mabro turn up mondo go ombulu jambaka bro bedo around 60 something %. Manyiso ni 20% of the ballot papers dhi bedo ata a waste. IBC okoni gigeto luoko e bug jolut ombulu kata register madhi muonyo shillings milion 400 to kod nyiewo geche mag IBC pesa maromo shillings milion 438. Analysis, cost need analysis. Gitima nena analysis mar waste ibro yoro kaka en pesa mang'eny. IBC oyango ni maromo shillings bilion 1.5 ibiro tigo e chwalo gige luto ombulu kod apisas mag IBC maromo bilion 1.7. Tengi ne tudruok to kod chiwo tegruok ne jopiny. IBC nyaka engage japiny all relevant stakeholders. Kik gibed ni ande ni gidwaro select kaka gi engage. Nyaka gibed gi very clear communication strategy. IBC koro dwaro ni mondo migawo mar omenda ochwelnegi rem mar shillings bilion 33.5 mondo gitim godo ikruok ne yiero makare. Financial autonomy akana nyaluonge nang'o gi dholuo. Emendani is part of independence. Ma IBC onego mi proper financial autonomy eka that independence gicha nenore. Makoro ok ni ande sama gidwa timo gimoro to nyaka gidhi gi kwaya treasury, nyaka gidhi before parliament, gidhi for treasury mondo koka migi gini. Mano chal kagima their independence is compromised matin. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Nyokora mo jomano sigara ma Walter Nyambaga noloso no dichumo nyoro kendo an ka kod ang'ini mana paro maduo ka kan ka kod wakili Gada Guko kachiel koda ka wakili Peter Wasaga. Yana monda dhir Walter Nyambaga nyakura mo joange do ma pacho ka ma Milimani kama bura no irito kanyo ni ng'eto dhi gole machalnade. Walter Nyambaga ang'o matimore gisani? Erokamano nyakora Mogajang wana kaka isewinjo no endo ni wantiere doho maduong' ma Milimani kama ng'eto mar bura mane ochwal kod mane en
jalup jatend piny machon Rigathi Gachagua bura ma kamano endo koro ibiro bi ng'adi kae en alwora ma kaendi chal mantiere en chal mabet ka seche moko mitni mokalo wan ka kod okinde wan ka kod johera mag Rigathi Gachagua wan ka kod apisas mag arita kwe ma bende osechopo kaendi mar bende ng'ato ka ng'ato timo tije e yorno mowinjore kapok ong'ad bura maket kod mano mak mana ni moterore mano johera mag Rigathi Gachagua ma bende ok oyudo thuolo mar thinyore kata donjo e doho bet ka ne odine moko gi oko kaluwore kod chal mar arita kwe mapisas mag obila bet ka nitiere ka gi kwan mamalo mopogore kaka osebedo katimore kinde kata pile ka pile gi seche giendi bende nitiere jogo ma ne picha ma ineno e wang' jowi nondo en kanyono kata rangach mane oyiedhi mwinjo bed ni apisas mag arita kwe osebedo ka rwako godo okinde mosebedo ka chopo kendi to kata kamano bura maket kod mani en mano momaki kod Rigathi Gachagua kane ok en kod kwayo ma onywando chule osara mar dweche madichop 36 kanyakla kod neno ni bende omiye thuolo mar yudo ratiche kotenore kod ng'ur mane oketo e nyim bura monywando koda ka chudo madichop milion mochopo na 82 gi wiye nyaka chop seche giendi jong'ad buche adek mosebedo ka winjo burano mokelo kanyakla Freda Mugambi, Eric Ogolla kanyakla kod jogo mane omi ting' mar winjo burano jong'ad buche adek biro golo duoko mar kit bura maket kod manano mana dakika machuok wa sechege mak mana ni jogo ma gin okinde mosebedo ka ng'inyo burano e nyim doho maket kod mani monywando mago mag Gachagua mochelle kod Paul Mwite kanyakla kod Githu Migai to kod mago mag Senate moting'o Tom Ojienda to kod mago ma bende ochung' ne Attorney General nosedo thuolo mar chopo e doho maket kod mani endi mar bende gin bende winj ng'eto mawuok kuom jong'ad buche Anthony Murima kanyakla kod Freda Mugambi kod Eric Ogolla e kinde odiochieng' makamano ng'eto makama biro kelo historia mar adhai ma bende ibiro ti godo kata mane buche mabiro nyime kalore kod kit kaka katiba kod historia mar Kenya obet gi seche geni moko kuom jodito machalo kaka Senator Mano ma Nyandarua, Senator ma Nyandarua, Senator ma Kiambu e kind jodito kata joera mag Rigathi Gachagua mano osechopo ka kod joera magi moko osechako wuok motelo ne mano ne igeno ni Rigathi Gachagua owuon biro chopo mar yudo duoko maketo kod mane omiyo joera neno biro ka mak mana ni nyaka chop seche giendi jatend duond DCP Rigathi Gachagua no endo oserem chopo kaendi kaluwore kod gino mapok wayango ni koso binen osedo maling'ling moko mag kit duoko maketo kod kama warito mondo mi wabi wane mano kata mondo wawinji kowuok e doho kendo bende chiko it malong'o jakodo Mgajwangi biro paro chien kanyo ni kopogore kod wito oko bura mane omako mane dwa ni mondo duoki apisi Rigathi Gachagua ne koro dwaro ni mondo ng'i kaka ratiche mondo chwale yono makare chiwo chudo machalo kaka bedo kod geche mago ma tiendege dongo kata matinego gi bet ka seche moko ng'awre pacho kaendi ma debed ni oyudo kaeni apisi bedo kod okumba mar thieth mongirore ma bende osebedo kokundo doho mondo mi ochwalne yudo thuolo mar yudo thieth kata mana dewo wang' moko kuom alap mag ndeke ma pacho kaendi ma jodito mosetiyo e sirikal e rang'iny mare kaka jalup jatend piny osebedo ka yudo thuolo mar bende bedo kod arita mongirore makare ma jalup jatend piny ma osetiyo osebedo ka yudo mago moko kuom ber ma osebedo ka osundo doho kokalo kuom kinde mage kanyakla kod kwayo mane ochwalo mondo mi ochopne e bura mano mibiro golo duoko ne kaendi odiochieng'no ma kawuono wan kama na mar bende rango ni to toke timo ma kata tok yudo ng'eto makado kod mane okenge mage ma ibiro kaw dhano wuon biro wachang'o joera mage biro wachang'o gi seche giendi motelo ne kit ng'eto ma kawuono ne iwinjo e dho Rigathi Gachagua oluwo ni koponi duoko kowuok kaka odwaro kata kaka ogeto to en kod thuolo mar dhi e doho mar ywagruok mano
mar bino chako mako bura mondo mi chak ng'i bura no endo yono makare to kopo ne duoko bino kaka nodwaro to alhamdulillah mana kaka oganda mamoko kawacho ni biro bedo ni koro ni kare mokalo kotenore kod dwache nyaka jop seche gi poko chopo kata mana familia mage bende poko chopo ka mak mana ni kopo ni bura no endo odhi ataro kod dwache okwayo johera mage mondo nya kwe kendo okwe mondo ore kalore ni gin kod thuolo malach mar biro neno ni giyudo ratiro mak mana ni moko kuom jogo ma intiere go de kweth maketo piny owacho tesre machalo kaka Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa, Justin Muturi, Martha Karua kanyakla kod jodito mamoko onge kata ng'at achiel mosechopo ka ni mar biro yudo kit duoko mibiro golo kod jong'ad bura mana kaka gisebedo ka gichung' kod e tielo motelo e kinde ma bura maket kod man osebedo ka dhi nyime gi seche gi onge jodito kata kwethno endo mosebedo ka gichiedho kode kanyakla mosechopo ka mar yudo kit duoko maket mane ma miyi picha moro ni nyaka bedni nitiere kama gintiere gi seche gi ma giikore mar golo twak tok ka ng'eto maket kod mane osesom kod jong'ad buche adek kopo ni nitiere ng'ur kopo ni nitiere ywak to gin kod thuolo nikech odwaro ni kopo ni ma otimore to nyalo yudo thuolo mar en bende biro bedo achiel kuom jogo man kod lek mar bedo ka telo ne piny Kenya kaendi thuolo no mar bedo jatend piny kopo ni ma ok odhi nyime to nyaka yud thuolo makende mar yudo kendo wach kopo ni omako bura kowuok e doho no ma Milimani kae kendo biro dhi e doho no mano e doho mamalo kendo biro dhi e doho no mano mar ywagruok okang' ma kamani biro chiwo historia maduong' mana kana selo ni Nyakora Mungajwang kendo wan ka kod kinde mago ma bende ang' wagogo mbaka to kosechiw ng'eto makedo kod mane man kod winjo matut madehew mar jofwambo nikech ma to koro dwaro jogo man kod lony ni to en pek mane kata ler mane kata historia mane makit ng'eto makedo kod mane nyalo bedo ni godo e ngima oganda jo Kenya kotenore kod kaka katiba ma jo Kenya ochung' mano e chal mar weche mantiere doho kendo gi seche gindi to wachiko mana itwa kendo bende watego wengewa mondo wanene to gin ang'o gidi madhi nyime e ot matung' kani endi gi seche gindi kanje makoro oganda duto te ochomo kendo bende obiro dhi winjo gima dhi nyime gi seche gindi oganda mano ochopo ka mar winjo kit burano pok ol kendo bende pok ojok girito neno makwana ni arita kwe timed rete e okang' no mamalo kachiel nyaka e log tich mar Ramogi TV bure Nairobi kaendi kowuok Milimani. Erokamano ahinya Walter Nyambaga mano wuok Oweru thuon ka ji dhi kendo thuon ka ji duogo ogo tach mane log tich kata e doho no mano ma Milimani kamorange kae achiel kachiel Nyakora Mungajwang weche gi thoth ahinya mantiere ka kendo gi sani nitiere wach madonjonwa kar kae mabedo gi thuolo mano mar rango kendo report madonjonwa kae ni ogai machon mano mar doho mano David Maraga omaki kacha kachiel koda gi kweth mare mane gi ng'anyo Bomas of Kenya mano ka gi kwedo okang' mano mar gero kata daro kata gero magawa moro e kar rito lee mano ma Nairobi National Park mano cheno motimore kawuono gokinyi ka gintiere kanyo mano motelo ne kawuono kacha pichni go pod wantiere go kanyo achiel kachiel kendo gima ntiere kanyo en ni iro mano malungo wang' ne oba kacha achiel kachiel kendo oganda owuok ng'wech bang' wuok ng'wech nitie jogo momaki mane report madonjonwa kae kawuono kendo ang' wayudo thuolo mano mar rango kaka ginyalo rito alwora mano kama gintiere kanyo Nyakora Mungajwang ka jofwambo bende nitiere kar kacha obila nochopo kanyo kendo chenro mopogore opogore nitiere kanyo ma imedo mana lu ma wamedo mana kelo ni kae pichni go Nyakora Mungajwang gin pichni motelo kawuono kane meko makamano bende itimo e kinde mane gintiere kacha gikwedo gedo mano mara magawa moro e kar leno mano ma Nairobi National Park mano gai machon mano mado mapacho kae ma bende osenyiso dwaro mar mano mar bedo jatend piny Kenya yiero maduong' mabiro jok ma idho ji kanyo go akia ni gin obila koso gin osiepe Maraga gin wasaga nitie gima timore kar kacha wanya nene paro mokwongo mantiere kar kae wacho ni gimoro amora mane gin godo e ng'anyo background kanyo mago obila ng'eni jogi koro ako lep dala tikia ni ng'a en ng'a lori no biluongo ni Mariam mago jogo momaki go kacha achiel kachiel wakili Wasaga mane gima timore kar kanyo mama chon en ogai mar doho Chief Justice ma pacho kae
Cleophas, ka comment e wach mar Maraga. Adwa kwedo mager meko mar Maraga, but kata kopo ni akwede, nitiere weche moko ma bende nyaka wakwong wang'i. Ni kopo ni in gi procession ailani, cause katibo yie omi right mar picketing and demonstration, provided ni en gima itimo gi kwe, to ni chiwo notice maber mar timo ng'anya ailani. Koro kopo ni mano se retire, Maraga noluwo chenro no maber, ma ochiwo notice maber, kech notice ni seche moko ichiwo mondo mi ibed kod security maber, nikech ing'e ni nitiere chike ma ing'iyo, kendo chike gi complement each other, gi tenore. Ni seche ma in gi ratiro mar ng'anyo, jok moko be nigi ratiro mar dhi mbele gi ngima gi kaka owinjo gidhiyo. Koro kopo ni Maraga ne otimo kamano maber ma ochopo ma otimo ng'anyo after ka osechiwo notisi to time kama, to mano is a very big disappointment. But ka koro yae procedures, kopo ni nitiere magawa miloso e Bomas of Kenya, ma bende en gima nyaka koro ing'iyo ni en magawa mar ng'a, to ka en mar government, procedures notim maber mar chopo gi magawa no kanyo, to en effect mane ma magawa ni godo environment. Kech Bomas of Kenya should be a public land, right? En mwandu mar sirikal. Kopo ni sirikal nodhi okalo executive ni kama ne konyo tim nitiere notice, bene notice no ne nitiere public participation, bene notice ni nitiere gi jopiny. Koro gin weche mang'eny minyalo rang, Cleophas. Ma number dek, sani ing'e ni Maraga bende ok en Maraga manang'eyo cha. Ok en Maraga mane en Chief Justice. En Maraga ma en jasiasa sani. En Maraga madwaro bedo president. Koro ing'e ni kaka wacho cha, visibility bende ing'iyoga. Visibility e siasa. Kaka nosewacho motelo cha ni, kopo ni in ng'at magawaga siasa ni, ma ini wuotho do to do, ng'ionge kamera, bende ng'ama nyalo ng'eyi kata dewi onge. Koro wakia ni ma be is a politics, ma ne Maraga bende temo mondo ng'iye, mondo ne ni nitiere, mago gik ma koro nyaka rangi, nikech koro kisebede siasa, kisebede a paw siasa ni, to koro iselonyori, isebedo wazi. Inyalo goyi, inyalo yanyi, inyalo paki, inyalo nyieri, bende inyalo timine, inyalo weri. Koro sani Maraga okwang'iye in terms of Chief Justice machon. Sani Maraga ing'iyo in terms of a presidential candidate, jasiasa. To kaka jasiasa, public gatherings gi bende bedo gi mpangilio mekgi, embe koro nyako lu mago. Koro akadwa ng'iyo the person of Maraga, kata gima de an kaka Peter da timo ka bang' retire, mano ken mara mar wacho. Mano mar Maraga mar wacho, lakini meko ni to nyako ng'i kang' mutu. Ero kamana enya. Gada go kapo kabiro iri, nitie bura machielo bende ma iwinjo kawuono, mano mar Eric Omondi kano make juma mokalo, okil mare Babu Owino loso gi sani, wanya winjane kata omak ji mang'eny. Koro Eric Omondi ni wawinjane mare kae ka dipo ni pod giloso gi sani. Good morning, members of the press. So we are here today because of Eric Omondi. Eric Omondi was charged with obstruction contrary to section 53 1C of the Kenya Roads Act. What is baffling is that in investigations of those charges, of that charge actually, they have confiscated his phones, and we are wondering whether he placed his phones on the road to obstruct the vehicles. But all in all, we are ready. We'll come back on 22nd of June to vehemently and vigorously defend our client, Eric Omondi. Eric Omondi is a humanitarian. You all know him. He operates the Sisi kwa Sisi
program that is helping many Kenyans, and we really want him out there to continue helping indigent Kenyans. We thank you for your continuous vigilance, and we hope to see you on 22nd of June 2026. Kamano nyakora mujong mago weche mantie kanyo do ma milimani okinde mamoko bende ochopo kar kanyo kendo ngwaido thuolo mano mar koni weche gi kaka gidonjo nitiere weche madito weche matindo wacho ni giduto gimana buche wadoka ne wach mar Maraga cha gade wach mathoth mantie kar kae mapod nyaka sani bende timore wacho ni nigi kwedo gedo mar magawa moro karito leno mana Nairobi National Park an wach Maraga kadwa wuoye to gima leta ahinya kineno ka former Chief Justice sani koro idhiro kaka idhire cha kata ka wakili wacho kane en gima Maraga dwa timo bang' retirement to gochune lakini anta dwa wacho ni bang' retirement nitiere position ma sacred ingeni kaka koro in jafwambo kitieko kae tibro yudo ki retire maybe at 50 60 luore gi kaka amua 60 pod inyalo amua ni kori dwa bedo mbunge mani midwa timo gi retirement ni lakini position machalo kaka Chief Justice ngato mo bedo jaji ga 20 gi wiye mondi kore kudugo bedo Chief Justice nitiere kaka position neno nyaka be treated emo meneno kada ka banka no siwuok e office pod sirkal miye mtokni pod sirkal miye ot pod sirkal miye security pod oyudo pesa moro marupurupu moro kendo mana motegno nitiere gik ma embe okonego bed ni odonjore en mana ne wacho ne anyuola mor sana kiran kata kisandori Maraga en ngat manigi dignity nikech position mane osebede moko wanyalo wacho ni sani en makore kodwa tere e kor pap no dhi bakidi kendo ngama no osebedo Chief Justice ong'eyo ne yore minyalo address godo issues ni ng'eny to en kaka no osebedo Chief Justice first priority mare no nego bed court Maraga kung'e ni nitiere construction money timo mar hotel megere kachacha in kata and kaka japap kama wano yienwa dhi to wating'o boke nikech samoro waonge gi another avenue to Maraga en ngat ma former Chief Justice onyalo ndiko ne minister mar environment and wildlife openji ni tang'o madhi mbele ka onyalo ndiko ne minister mar interior kaka former Chief Justice mopenji maduoke onyalo gocho ne president ma president Maximbe mopenji ma president lerne ang'o miyo kodhi avenue giduto koso degi mong'eyo mawakia magi kikude manone go bed ni okuongo godo momiwa evidence ni asetemo magima ma okayudo duoko koro adhi e court be okayudo duoko kore ka Maraga obinwa street de onego bed ga the last resort but okwanya bedo gi Chief Justice mako feel gimoro kotim maber to gimokuongo timo dhi bakidie kor pap Cleophas kamano wasagi Cleophas kaka nawacho mokuongo ni gini is all about the public and publicity and koro en wang'ie kimaraga kija siasa to gimano kada wacho ni de an Maraga to gima gado wacho kane that the most nitiere avenues manyaka lo nitiere kata conservatory orders minyalo dhi e court kada in Maraga nade kada in Maraga tida chung koso kada in Maraga moko do chung they are former Chief Justice they are former Chief Justice mong'eyo the sacredness mar office cha gi tich masetimo chien kacha gi legacy masebedo they abedo opinion shaper doka the cheap publicity makoro timo kagi en publicity ma beche tina hinya kech kata mana king'eyo jok mano convince Maraga ni mondo chung president gin Gen Z to Gen Z gin Matiang keni nge Matiang en oliel dakika 2 oliet kabisa to bang' dakika 3 to kidhi to en mana buru iwacho ni mach mar tiang wendo wacho Matiang Matiang odo matida duogi na Matiang mang'eny en mach mar tiang koro ineno ka sama ne gichako gi kijana machielo cha iluongo ni ng'awa Morara giyuko wiye dakika matin gichak gibiro ir Maraga giyuko wiye tinde moso mana yiende karingo gi mtokni koro Maraga onego ng'e sani gin Sifuna to Sifuna no be gichiegni wuok e kendo rita ndalo matin koro
iyudo ni Maraga koro ketha sane jaduong' moti monego bed ni sani ne nie retirement yweyo pidho nyikwaye sani gikete street to aparo ni bende Maraga be odwa puonjore tricks manyien samoseti to kinyal puonjo guok moti tricks manyien otemo kopo former chief justice manokawo ire Willy Mutunga to Willy Mutunga king'iyo historia mare kadok chien ibiro yudo ni Willy Mutunga en ng'ama nosebed kimako nikech demonstration nikech activism macha gima ne nie rembe are chon kada kapok nobedo judge man nomak kiane ndalo 1982 gene odhi 89 man 91 cha submitted detention cha gin noter gi detention nikech en activist are chon to kata king'iyo Willy Mutunga ka nosewuok bedo chief justice e activism neno okotime mar street ahinya mar dhiting'o boke kama ka sukuri maki mararacha kamae otime ni bedo piny gi activists ma upcoming to mentor gi kaka Boniface Mwangi gini neno ka giwacho ga ni oromo gi mentor ne giromo ga gi chief justice to puonjo gi ni mae kitimo kamato correct ma kitimo kamato ras to chike inyalo luwo kamato mae gima chike ne wacho to mae is humanly possible ma ok en possible koro en mane activism matindo donje kaka former chief justice to Maraga ngama ne pok nobede street nyaka nene koro dwa biro sani at 70 something ka koro chomo iga 80 ko wacho ni ene ma koro sani onyalo demonstrate to kata king'iyo demonstration neno dongo neno ka en gima oro mabe chalo gima no bedo sponsor nikech kit tishe demo rwakika okay en na jok mana moluongore ne wadhi ure demonstration gin en gima no pangi nikech mondi bed gi t-shirt ma green mondiki en gima pango gimoro joma moro achiel monde kidhi year kala year logo year t-shirt won year gimi ndike me yud ngama nigi machine madhi print mo print mo tuo en gima kawo ndalo koro nyiso ni ntiere jok moko ma sponsor to kata ka gi sponsor aparo ni gitiyo gi jaduong' ne yo marach nikech jaduong' ni gie sechegi kopo ni ntiere construction madhi mbele onego bed ni jaduong' bedo piny to ndiko legal opinion ne president to kone ne president gini time kama to mae gimae rach koro correct kama to koro ndiko mondiko godocha bedo ni embe ose express pache ma jo piny bende ding'eyo ni former chief justice osewuoyo to en mae chung'ne mopogore gi dhi kama nikech kaka koro an kacha kia gima en otime ananya wacho ni nitiere group moro mar ji mane ringa nikech onge message moro amora ma wawinjo koa ire kech kata mana press okapar kata odhi kata yudo opportunity mana mondo mi address gi kech apani kopo ni ntiere gima nodwa message manodwa pass no luongo ji ma organized o address press okono press gima nie pache kasto ginyalo wuotho mos to ma an koro pogore na nyakwara mo joma go pichni mabiro ni ne gin mago machon ma kawuono mabende nitie kara kacha don bura mano mara David Maraga luongo ni kacha United Green Movement Party mara gi jok moro ko green go mantiere kacha to koro ging'anyo kaka party koso ging'anyo kaka don bura ging'anyo kaka don bura koso ging'anyo kaka oganda jo Kenya moko bende onge kata uniform imako ji kacha gin mang'eny timre picha ni nyakwara Mugejwang kae gintiere kod oganda manyaka sani waneno kata ka obet piny ntiere moko mabende ntiere kuonde mopogore to sani pare nyakwara Mugejwang nyalo miyo thuolo mano mar winjo achiel kachiel ote mari ma intiere godo e mbui mago mag Ramogi TV, Facebook Ramogi TV, YouTube Ramogi TV Kenya, yudo kacha Ramogi TV KE kama wantiere bende achiel kachiel kawuono ni kawaluo ni chal mar Kenya pani kanya Nyakwara Mugejwang wakelo ni sigana mokwongo macha mar budget mano mar ikruok ne yiero. Peter Wasaga wakili kirange kachiel IBC wacho ni gidwaro budget gin gi budget margi od bura ong'ado margi kendo kono gi kacha ni mae gima onego beni timre mar mondo mi gitimre nade mondo mi gitim tijgi kadipo ni IBC bo wacho ni yiero nota yuotha nikech ne ok miyo budget moromo en ng'ama ntiere karka ng'ama duoko penjo gi duto kine magoro wacho ni yiero nok miyo pesa madwarre budget mono dwaro nudho ng'ade. I think gima dwarore en auditing mondo wang'iya ne cost analysis kuom gik ma giwacho gi nikech ing'eyo ni gima inyowa kaka Kenya ka en gima iluongo ni budgeted corruption ma kalamu wang'iyo te ni siling' 10 e duka kacha iyudo ka iuso nigo kata siling' 1,000
Koro mano e gima hinyo jo Kenya kabisa. Koro kwanyalo bedo gi audited accounts mar previous elections kasto wabed gi independent analysis of this budget mondo wang'ia ne the cost analysis of budget magichiwo ni mondo wang'ia ne ka there is kaka wan gi milongo ni value gikisungaji ni value for the money wachiwo kanyo. Koro mano gima hinyowa nikech iyudo ka watiyo gi pesa mang'eny to kuom tiyo gi pesa mang'eny no iyudo ka gik moko bende ok odhi maber. Kiamskit gini akani biro late, iyudo ka elections moko bedo postponed kaka neno manotimore kaka mega cha, iyudo ka pod election ok otimore maber, iyudo ka nitiere kuonde moko ma bende gionge kata iyudo ka election chakore modeko. Gima chando jo Kenya en gima iluongo ni budgeted corruption. To budgeted corruption ni en gima o benefit across the board. Gin gima gisome koya malo. Kech executive kantiere budgeted corruption. E judiciary wanyalo bedo ni wan gi budgeted corruption. E legislature wan gitiere gi budgeted corruption. Koro nyaka independent bodies gi wabedo gi budgeted corruption. Number 2, bende koro nyaka wang'e ni jo National Assembly ginto to joka nokwayo pesa ni. Negi kwayo ceiling ni. Ere kaka gichopo e ceiling magichope ni. Magichopo koni ni. Wakili Wasaga wach mari mogik kotenore kod chenro ni ang'eni pod waluwe geno mantiere kaka pok ng'ada dhi e doho mondo awinj wach gad bende. Adwaro wacho ni sani wan e piny mar digital, ma piny mar digital jo piny nyaka koro luw gik matimore e Kenya, nyaka giluwe constructively, nyaka giluwe gi penjo kendo nyaka gichik itgi mondo mi sauti gi owinji. Erokamano ahinya Gada Guko ka koro warango kanyo ka wadhi gino mantie kata wach mar budget ni mondi kaito bang'e miya paro bende ma wageno yudo kachedo. Wach mar budget ni anaparo ni en gima dangerous ahinya ka wadong' gi ndalo matin ahinya to ji chope yiero to IBC pod ywago pesa. Gine jok moko onego bed ni ywago pesa mogik gi sechegi nikech kopo ni giywago pesa to nyiso ni yiero ok dhi timore yo makare. To koko timore yo makare then wachomo 207 kendo wanyalo lalo ngima mar ji mathoth. To gima jako be watim nyaka wang'e ni to ang'o momiyo IBC dwaro pesa ni. Nitiere justification. To be wadhi wacho ni higa ka higa wadhi chako ng'iewo KIMS kits manyien pile ka pile. Nikech mano odhi bedo too expensive an affair ma Kenya ok nyal afford. Koro nyaka wang'e ni to gik ma gidwaro gi be gin genuine. To ka gin genuine tere kaka wanyalo ng'eyo gigi dichiel mitiyo kodgi makako ti kodgi no to kendo ichakirito kodgi yiero manyien mana system kende ma wa update nikech ok wanyalo wacho ni yiero ka yiero wadwa ng'eyo kits manyien kato ka chak gik manyien yiero machielo to wachak wang'eyo kits manyien to moko machon ka nyaka wang'e ni gito gidhi kanye. Erokamano Gada Guko kachiel koda ka wakili Peter Simba Wasaga an ka koda nyakwara mwijang wakili Peter Wasaga kod wakili Gada Guko adakao mana yweyo materi godo e doho mar mondo mi iwinj gi ane kacha achiel kachiel gino mantiere kanyo kama bedo kanyo gi thuolo mano mar dhi achiel kachiel e doho ma Milimani mano Milimani Law Courts kawuono ng'eto e buch Gachagua timore gi sani wawinj gi kaito bang'e ka kinde oyieno wang' waduoka ka kinde ok oyudo wang' yud gi weche manyien mago maga migago wadhi ane doho. Mr. Omari, Mr. Samson Nyaberi, my learned senior,